Nyakaramogi Ajwang' en okinyi machielo majaber mwachakwa romo e chenro mar Rupenya. Oyawre kamora mora ma intiere okinyi makawuono ichiew nade. Bore Nairobi ka ichiew maber kendo machiegni e chenro mar Rupeny machakore sani sa 12 mar okinyi nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Kawuono ma chieng' tich adek tarik 11 dwe mar 9 higa mar 2024. Waiko ni weche mathoth ka okinyi makawuono kaka pile abobedo kachako kod weche manyien. Bang'e to nonro mar gazet okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' aneno ko omiyo pek weche mopogore opogore. Daily Nation aneno ka koro otemo menyo kae ni ang'o momiyo Jod bura ma otenore kod Raila Odinga ne obuono chopo e romo mane oluong kod jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ng'anyo mano mag jopuonjre manitiere skunde mag mbalariany mopogore opogore pacho kae. Ka bende nyaka sani bende koro liekore ni nitiere gino miwacho kanyo kod dhongere ni wave of unrest manyaka sani koro nitiere e skunde mopogore opogore pacho kae. Gino makoro semiyo nitiere kata skunde moko seduoko nyithindo dala kalore ne ok gidwar ni kaluore koda ok gidwa ni nyithindo nyalo timo gino marach ka gintiere skul manyalo keto ngimagi kachiel kod ngima jowetegi kama rach. Mano bende manno ka gazet ni Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono ka polis bende okwedo wach mar chielo gi magina kendo nego mago ji adek manotimore e pacho kae. Gazet mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani koro aneno ka omenyo pek ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo ahinya kotudore kod weche go mag omenda e pacho kae. Nyaka sani wang'e ni tok paro mar chik omenda kata chik omenda mar higa mar 2024 kanoseruombore piny kendo jatend piny Kenya nokochwe koke tok ng'anyo mag rowere manobede pacho kae. Sani koro piny Kenya nitiere kama tek manokotudore kod weche mag omenda. Mago duto abobedo ka anono ni nonro mar gazet kachiel kod weche mag telo mano mar duond bura mar ODM. Anno ka koro ndike kae ni ODM succession wars explode as more entry fry. Mago duto anno ka gazet ni mar The Standard omiyo pek odiochieng' makawuono. To bende wang'eyo weche matimore pinje maoko. Wang'eyo ni ne nitiere mano debate e kind jalup jatend piny mano ma pinyno mar Amerika mano Kamala Harris kachiel kod jal ma olap dhoge ndong' ne tenda kom pinyno mar Amerika mano Donald Trump. Ne gibedo kod twak makende korgi konen gotieno wanto twak makamano waluo e pacho kae okinyi makawuono. Mago duto obobedo ka wanono ni e nonro mar gazeta. Bang' mano Nyakaramogi Ajwang' e twak mokwongo okinyi makawuono abobedo ka twak kotudore kod chal mar sekta mar sukari e pacho kae. Nyaka sani koro wang'eyo ni en higni 2 nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Nitiere singo mopogore opogore mane owacho no bobedo koketo kare ahinya to e sekta mar sukari. Tarik 1 dwe mar 6 mano higani e kinde nyasi mar Madaraka e kaunti ma Bungoma bende nitiere moko kuom gigo mane jatend piny Kenya wacho ni ibro bed kiketo e karo mar mondo mi ochier sekta mar sukari e pacho kae. Abobedo ka twak kod jagoro maduong' mano mar riwruok mar jogo mapidho niang' e pacho kae mar mondo mi onyiswa ni higni 2 nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Sekta mar sukari osebedo nade? Osebedo kod lokruok kose seche moko pod entiere mana kuma entiere? Kose koro koko rach mogik moloyo kata kuma noyude? Mane twak mabobedo godo okinyi makawuono kochakore sa 1 nyaka gimoro sa 2 gi dakika 40 kamae. Bang'e to odiochieng' makawuono ibobedo ka iyudo chenro mar tedo gi chiemo kaete chenro mar mbako romo okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang' chenro makamano ibro bed ka tayo achiel kachiel kod Simfros Okinda ka bende obobedo kotwa kotudore kod kata thiro tim mar deruok e pacho kae. Kalure no odiochieng' manyoro ne en odiochieng' mar thiro weche mag dongruok kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni suicide prevention. Mano en kaluore kod nonro ma bende notima mayango ni kochakore higa mar 2017 nyaka higa mar 2021 nitiere ji maderom 1576 mano wito ngimagi tok ka ne gisekawo ngimagi giwuon kata ne gisedere. Ere kaka wanyalo geng'o mar mondo mi kik ng'ato kaw ngimane owuon kata kik odere? Nikech nyaka sani bende nitiere paro moro mar mondo mi ng'ata moyud kod ketho mar temo dere kik kawne kum mager. Kalore no nyalo bedo ng'ato manitiere kod dang'ni mar paro to nego bed ni neno kaka iloso kode ihoye mar mondo mi paro mar kaw ngimane owuon owuoge pache. Mago duto Nyakaramogi Ajwang' ema bobedo kwa twak okinyi makawuono ka
ka in bende kamora mora ma intiere ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 33600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Machiegni kendo kuongi yud thuond weche mawamiyo pek. Low voltage and high tension fuses and the transformer were intact. Consider debate and approval of the removal of Honorable Amos Mwanyaribo. Podan gi dwaro mar somo. Koro abedo gi challenges moko ma aneno ni mondo aduoga somo. Kanyasa olocho no watieko. To well wishers owuogi omanywa. Part time instructors gi gin jopuonj manitie. Nyakwara Mugajong machiegni e weche manyien okinyi makawuono. Kambi makeyo teko sitima e pacho ka Kenya Power okichore gi chien gi muoch mar mach e skund primar ma Hillside Academy. Kambi no lero ni nonro margi onyiso ni majno ne okokel kod ng'ikruok e teko sitima. Kaka Lidia Okeyo lero, kambi no olero ma e kinde mabende migepe mag piny owacho ogoyo tach e skund no mar yango gino made ni kel masira mar majno mane okawo ngima mar jopuonjre 21. Okwach kich ne odhi nyime gi nonro e kinde mabende hocho dhi nyime ne jopuonjre. Ndalo abich bang' masira mar mach timore e skund primar ma Hillside e Ndarasha e kaunti ma Nyeri, piny owacho kokalo kuom bede migepe mopogore opogore ne onywako lwedo mar timo nonro e wi gino madibedi no kelo masira makamano mane okelo tho mar jopuonjre 21. Nonro makamano noriwo migawo mar somo, bad migawo mar gedo, kambi keyo teko stima Kenya Power and Lighting Company KPLC, duol mar IPRA kod apis okwach kich. Bang' timo nonro margi, kambi makeyo teko stima e pacho ka Kenya Power and Lighting Company oyango ni majno onge gi tudruok mora mora gi teko stima. Gilero ni majno no muoch kalai mar teko stima matero stima e skuno ne ni kare kendo apis kambi no bade manyeri ema no ng'ado teko stima kaka yor geng'o landruok mar majno. The time when the fire incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. Number 2, all Kenya Power installations, including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact. Gilero ni transformer, meter, kod gigo duto ma itiyo gode keyo teko stima e skunno ne ni kare kinde mane masirano otimore ka koro gisingo medo chiwo sir ne bedi migepe mamoko mar yango adieri e wi wachno. Report makama bire kinde mane chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre mag skunno ne dhi nyime kanisa mang'anyuthe PCA e Ndarasha Parish. Kanyinyo mag DNA manyo kawo chieng' wuok tich ne ipango kendo iketo kare ne chako yango jopuonjre go. Kata kamano, kaluwore gi pek mar masirano, moko kuom nyenyogo ibiro ter nyaka piny mar Afrika ma milambo kaluwore gi yot mar lony ma pacho ka ma ok nyal yango ingrego kaluwore gi pek mar majno. Lidia Okeyo, Ramogi TV. Piny owacho ne odok ne chik mar omenda mar 2023 mane ochun gi godo mondo giti godo bang' ne jatend piny wito oko paro mar chik omenda ma 2024 kaluwore kod ng'anyo mar Gen Z. Piny owacho ne omako apil e doho mamalo bang' doho mar apil ne koni chikno ne okoluwore kod katiba kaluwore ni jo Kenya ne okokawo pachgi e kinde mane iloso chik mar omenda ma 2023. Kokalo kuom okil margi, piny owacho onyiso jokanyo 7 mag doho mamalo ni poni gipuodho ng'eto mar doho mar ayuagra kendo wito oko chik mar omenda ma 2023, sirikal biro wito bilion 214. Korka korgi jo Kenya 53 kod seneta Mabusia Okiya Omtata dwani mondo chik omenda no owit oko ka gikoni sirikal ne otimo lokruok bora e chik no koting'o osuru mar udi ma nengogi ogonyore ka ok okawo pach jopiny. Burano biro dhi nyime kendo odiochieng' makawuono motelo ne ng'eto mar burano machiegni ni. The Court of Appeal's decisions to deem the issue surrounding the interpretation of Section 84 as moot
effectively dismissed the constitutional issues raised without adequately addressing their continuing relevance and their potential impact. The Court of Appeal did not consider the evidence tendered by the National Assembly through the clerk and the Speaker of the National Assembly on what was the outcome of the public participation. If you read the judgment of the Court of Appeal, nowhere do they refer, so they said they have read the whole record. They do not make reference to the report of the Committee on Finance and National Planning on what the outcome of the public participation was. There's no act of parliament that are produced to show that the estimates of revenue were enacted into law. I submit that the budget-making process in Parliament under Article 221 is a legislative process that cannot culminate in reports, statements, or other documents. It must culminate in an act of Parliament. Siasa medo chwakore masawa mar Kenya e kinde ma kweth jotelo moko dwaro ni jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki ema oromo bedo jalup jatend piny e yiero ma higa mar 2027 kendo jal ma winjore olosi e lo oganda ma Mount Kenya. Kata kamano, kweth jotelo mamoko to ramo ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua e jal ma ginyango kaka jatend oganda ma Mount Kenya kendo podi obiro yudo thuolo mar bedo jalup Ruto e yiero mabiro. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kora magajwang siasa ema loso telo go gin oganda nyaka bed kod jogo masundo dwachgi e gima timore Mount Kenya. Bang' weche pilore mawuok masa mar Kenya makiko it e wi ng'ano manyalo chopo dwachgi makare kendo chiko ite magol twak mamulo dwachgi kaka oganda. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Amen mara siasa koro nyedhore lela e kindi kweth mastero Profesa Kithure Kindiki to kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi ng'ano mabiro bedo jalup William Ruto e yiero mabiro 2027. We decided to get a neutral person, that is Kithure Kindiki, who can champion for our region. If you go to Meru, Tharaka Nithi, you go to Nyeri, Nyandarua, they know their leader is Rigathi Gachagua. Pogruok mag jotelo go koro nyolo kak maduong' ka jotelo moko wacho ni alwora mar masawa pok obedo kod kit telo maluorore ne counties kagikoni Mount Kenya East, Central kod Mount Kenya mayo imbo. Nyaka koro sir Profesa Kithure Kindiki kaka jal manyalo wuoyo logi kendo telo negi. Nanda unaongea lugha nyingine pale kwa Mount Kenya West, unaambiwa ambieni wakasenzi wetu na wao hata wao watu support. Tumesupport Kibaki mpaka mwisho tukasimama na yeye. Tumesupport Uhuru mpaka mwisho. Tumesupport mtoto yao Gachagua, tumejilazimiza hata hajui kuongea tena. United Mount Kenya, it is a threat to each and every politician in Kenya, including the leader who is leading Mount Kenya. Ewi wach mar chiwo luor ne apisi mar jalup jatend piny to kod weche motenre kod siasa, jotelo go luwo ni jopiny ema nobed jothek mopogore kod Tudo Rigathi kod telo mar duong'o kor. Hata si Mount Kenya East, Mount Kenya West si ni mandugu, ma sisters. Hata si tupeeni haka katoto ketu, tuone kanaweza tuongoza aje, kwa sababu ni mtu anakubalika na Wakenya. Wajua watu wengi, Kindiki ni mtu mpole. Whoever is thinking that you will be able to divide Mount Kenya, the common mwananchi sides with that person or those leaders that they feel are being oppressed and they are raising their issues. Wenge siasa koro rito neno lwenj telo no kabiro nyago lemo ne ng'a e kind Kindiki kod Gachagua kamo telo ne mano. Thuolo ne olar motegno kind Kindiki to kod Gachagua, magiko ne Kindiki ne ogoyo bade piny. Penjo en ni ng'ano mabiro dhi bedo kod mbi Maruto nyalo kawo mondo sire e yiero mabiro. Kwa hivyo sisi watu nyumbani tumeendozi Kindiki, tunaomba wakasenzi wetu vile tumeishi tumewapenda, hata sisi tuinulieni kamoja bwana. We are not ready for any fight with anybody, but we want to champion for the development of our region and so that we can achieve. Mageti mureka moko kuom jodak mawuok e kaunti ma Meru osiro pa jotelo madwaro ni mondo Kithure Kindiki oyudo thuolo momak kod Rigathi Gachagua ka gitudo Gachagua kod rem luwore kod dwach sirikal kod duodo dongruok mag sirikal. Kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatujasikia akiongelea maendeleo ya watu wetu wa Mount Kenya East na Mount Kenya mzima.
Ile maneno ameweka mbele ni shares, ni maneno ya ofisi yake, ni maneno ya ndege yake. Tunataka kusema Kithure Kindiki ni kiongozi wa kitaifa kama vile Mheshimiwa William Ruto, lakini yeye ashindani na Mheshimiwa William Ruto. Hata kama Kasawa aliingia hapo, Kasawa anatukoroga. Kwa maana tunasikia Kasawa bandara ya kufanya kazi anaanza kampeni. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duond bura mar ODM ne obago romo ma onywando jokombe duto mag counties 47 ma pachoka mar poro wach kaka chama no biro thiedho. Achiel kuom weche ma chendo e duond burano e thuolo ni en siasa magidore mag manyo ogai manyien poni Raila Odinga oyudo kom mar AUC. Jakom mar ODM George Aladwa nyolando ni osiro paro mar sedho gavana ma Siaya James Orengo kaka jalno mabiro kawo kar Raila Odinga kaka ogai mar ODM. Wach makamano kata kamano omed kwedo kod jokanyo mamoko. Romo odiochieng' manyoro mane otelie gi jakom mar ODM ma Nairobi George Aladwa gi nyawadgi ma Kakamega Fernandes Baraza bende ne ong'ado ni tich adek mar jumani ma en odiochieng' ma kawuono kuku mar chamano biro bedo kod twak mar poro wach ewi dongruok mar ODM. Kaka walure kaka wuoyo kawuono kaka mondo mi take party through counties magwa wawinjore ni mondo chairmen mondo doge constituencies or long constituencies chairs mondo gibed piny mondo ginyisi gi way forward kako nego bene gende cha party to gima duong mondo mi take party in various counties. As the county chairman, we are in charge of the party activities in our 47 counties. So what I want to assure the membership is that we don't have a lacuna. ODM as a party has structures. And once those structures have been strengthened, then we will not have a lacuna, even if Baba exits. Kwa hivyo yale yalikuwa jana ni mapendekezo ya chama cha ODM county ya Nairobi. Mapendekezo. Twak mar thicho oko gavana Manyamira Amusa Nyaribo ochwala yanga e od bura mar county no. Twagno ochwal kod MCM Ogwel Evans Matunda ma okoni gavana Nyaribo iseyo kuom tiyo marach gi apisi mare rembedo kod bidhruok kod chayo chika. Magitimore dweche 10 kende bang' gavana no tony e kinde mane idwa thiche oko. MCAs mag county no igino ni biro choko pacho ganda kapok gichiwo thuolo ne gavana mondo ochiw ler mare kapok MCAs ogoyo kura. I beg to give a notice or motion to consider debate and approval of the removal of Honorable Amos Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. 1. Gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. 2. Abuse of office and gross misconduct. Moko kuom MCAs mag county ma Nairobi owuok oko mar kwedo weche maliekore ni nitiere chenro mar thicho oko gavana ma county no Johnson Sakaja. E twak margi kod Ramogi TV, jaleg kweth jod bura manok e od bura mar county ma Nairobi Ronaldo Mugambi kod MCA makileleshwa Robert Alai onyero weche makamago kaka weche maonge tiendgi. Alai kata kamano olieko ni chenro mar miyo piny owacho mamalo moko kuom migepe mag county ma Nairobi e bwo jatend migao madhi telo ne county ma Nairobi. Chris Owino miyo walera. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja sani nyalo luwo tiende mos kendo gamo muya bang' MCS mag county ma Nairobi kwedo chenro moro amora mar thiche oko e apisi. Weche osebedo ka fuong'ore ni jikon mar City Hall ochwakore kendo Sakaja nie kinda Kuru Gasumbi kama kuom MCS mag county no bende liekore ne oketo kokgi e paro mar golo Sakaja e apisi, wach ma okwed kod MCS mag UDA kaachiel kod ODM. I'll be lying if I tell you that there are talks and whether City Hall is hot or cold or warm in line with the story about impeachment. I can tell you there is nothing I've heard
of that sort. Motion mar paro kata mana andiko mawacho ni onego wagol governor pok aneno, pok ang'e ng'a move, pok wambe wawinje kaka jomoko winje. E twak mare kod Ramogi TV, jalekweth jood bura manok e od bura mar kaunti ma Nairobi Ronaldo Mugambi otweyo dhoge ni onge chenro makamano kendo nyono tiende piny ni chenro moro amora mar golo Sakaja e apisi dhi lwaro okinyi mang'ich. Korka kore, MCA Makile Leshwa Robert Alai wacho ni MCS mag Azimio ma e kaunti ma Nairobi nyocha oromo kod Sakaja mar nyise ywak mag jodak ma Nairobi kaachiel kod siemo wang'e. Jotelo koriwore gi jodak mantie Nairobi ka ok mor gi gik matimore. Koro mane momiyo wasebedo piny gi jagavana wanyise ni wan kanye to wadwa dhi kanye, tang'o monego timore mondo wachop kuma wadhieno. To en kaka gavana onego tim ang'o, to wan kaka MCAs onego tim ang'o. E giko juma mokalo, Sakaja ne olimo ogai mar ODM Raila Odinga e dalane ma Bondo, gino mane omiyo jomoko wacho ne odhi ir Raila mondo ores yie mare kuom nimo. Mugambi kata kamano okwedo wachno ka olero ni osiepe kind Raila kod Sakaja ne ochakore chon. Governor Sakaja was the first person to start working with the ODM in his government, and that is immediately after the 2022 elections. And I keep on calling it the first broad-based government, because we shared the government with the ODM, where we have ODM CECs, ODM chief officers. Eko machielo, Robert Alai olieko chenro mar mayo Sakaja moko kuom migepe mag kaunti ma Nairobi kendo keto e bwo jatend migawo madhi telo ne kaunti ma Nairobi e bwo sirikal mamalo. Makara jotelo sani share ni onego wabed gi arrangement machalo NMS. En mani kik obed ka NMS assembly obedi ni oversight nyalo timore, lakini gima timore ni Nairobi governor obed kata cabinet member oduogi mondo kata mana sani kata mana Sakaja kane pacha kata mana masewinjo en ni governor masani onego cede some roles, owene a special team mondo roles go obed accomplished through a different framework machalo mar NMS cha, lakini accountable. NMS no can accountable to anybody. Ponono ni chenro makamano bio kete tim ma dhi bedo thuolo mar ariyo mamoko kuom tije mag sirikal mag kaunti ma Nairobi omi sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki olando ni onge ng'ata ma ibiro chak iyiene gedo kendo e kuonde ma otenore gi aoche e kaunti ma Nairobi. E ote ma ogolo bang' limo kar dak ma Mathare koda Mukuru kama ne odarie ji ma yande odaka kata timo ohala e genga aoche, Kindiki osoko wang' jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua mayando limo Kayole kendo loso ka oseyo sirikal e wi okang' mar daro ji ma odak machiegni gi aora ma Nairobi River. Kindiki wacho ni obila kod jochiw arita mamoko osemi chik ni ogeng' ng'ata kik ged kendo e genga aoche. Jo Kenya 1,576 osekawo ngimagi oko e yor derruok e kind higa mar 2017 nyaka 2021. Ma en kaluwore kod nonro manotim kod bad migawo matimo nonro mar kwano mano KNBS kod NPS. Ka piny ngima hingo odiechieng' mar jiwo kenge mag gengo timbe mag derruok, sirikal koro ijiwo mondo okaw ting' e lwete mar neno ni olos chenro makare mag thietho tuoche mag obwongo. Tokiangore ni piny Kenya onge kod kuonde thietho moromo kod chenro makare mar thiedho tuoche obwongo. Riwruok makedo ne ratich oganda mano KNHCR bende dwaro mondo sirikal owit oko pend chik mayango ni tim derruok en ketho. Simfros Okinda nigi mathoth. Riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization yango ni kuom nyiriri 4 makalo ng'at achiel kawo ngimane e yor derruok. Kamano bende oseyangore ni e piny Kenya ji 1,576 osekawo ngimagi e yor derruok e kind higa mar 2017 nyaka 2021. Ma en kaluwore kod lipot mar Kenya National Bureau of Statistics kod National Police Service.
Ma kanono lero ni kiodko omono piny Kenya bedo kod kwan makare e wi joma dere. Ka piny Kenya riwre kod piny ngima e odiechieng' mar geng'o kawo ngima ng'ato owuon e yor deruok kawuono, sirikal kwayo mondo kawo motegno ting' mar neno ni joma ni kod tuoche mag obwongo oyudo thieth makare. Achiel kuom achiedhnade maduong' moyangi ni Kenya ni godo e kedo kod tuoche mag obwongo en rem keto omenda moromo ni thieth mar tuoche makamagi. If you look at the total health budget, both in private and in public, the amount of finances that go to mental health care is dismal. We got unmet need in terms of health workforce. Othieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mokwako Imbo mar Kenya ni kod lakteche manadek kende molony e thiedho tuoche mag obwongo. We have 3 psychiatrists in Kisumu County, employed by the county, against a population of close to 2 million. And of course that is way beyond what the WHO statistics recommend. So when it comes to psychologists, we also have about less than 10 in the whole county. And these are individuals who sit in for hours with a single patient. Kaka gima chalo medo chumbi e adhola, od thieth mar jo TRH masani nyocho chor nyaka level 6, onge ward mar jotuo mag obwongo gino mathiro chenro mar konyo jotuo. Waonge gi ward ma wanyalo rwako jotuo man gi shida mag wich. Masani pod watiyo gi ward mantiere Kisumu County Referral emwatere jotuo man dwaro admission. Wakwayo ni mondo as a psychiatric ward mondo mi wan bende wabede gi ward marwa mar psychiatric, not ni wabedo matuo kendo ido giting'o wa itero wa district, koro miyo ni kata daktari maneni cha okonyal neni kendo ni nyaka neni koja. Piny Kenya na achiel kuom pinje 20 ma pod kumo joma oyud katemo dere. Riwruok mar KNHCR koro dwaro mondo sirikal owitoko chik kare mar 226 mondo yang jotuo obwongo bed thuolo mar manyo konye ka kinde pok olewo. An individual who is maybe caught in the act of trying to die by suicide has the maximum penalty as opposed to an individual who has died by suicide, meaning that the act has been criminalized, yet the result has not been criminalized. To enang'o hie ma samoro nyalo miyo ng'at manigi dang'ni mar paro gomb kawo ngimane? Lois Omondi osedak kod tuo mar dang'ni mar paro chakre nyuolne. Mama na ok nonyuola e osiptal. Aparo ni nabedo gi injury at birth. So due to the stigma, jonyuol notemo tera osiptal but negi paro ni gino norumo but gino no continue makoro nyaka obedo maduong'. Joma ng'eny kata jonyuolwa go bende oseweyowa, koro iyudo ka in inyalo but nyathini idak kata ero but nyathini to dak kata e street. Mago tetete gin gik manyalo miyo wa get to the suicide. Rivotril en yath ma bende nigi side effect of suicide thought. So you think of seche moko imonyo yath to yath mimonyo no bende pod dhiri. Kaka yo mar nywako ne tieko deruok, KNHCR jiwo oganda duto mondo bed machiegni kendo her jogo mosenyiso ranyisi mar bedo kod dang'ni mar paro. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwara Mogi Jwang' report mar Simfros Okinda emwachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. We asom moko kuom ote ma uchwalo no okinyi makawuono. Kennedy Otieno wacho ni Anna Ken fundi an Homa Bay amora wachio maber Homa Bay town kae wawinji to waneni Joyce Pam JB Pam wacho na aruma kare onyalo biro. Daddy Justima wacho ni pinya Karatenga ochio maber aneno Ramogi TV makare. Vitalis Ochieng wuod game Karariu wacho ni asemolo kodi Joyce Oduor kendo waduoko ne Nyasaye erokamano kuom achiewa gi joga kaka pile kayudora kod gie sechegi kata kayudora kod gie sechegi an wang' mar sikunde koro aol go to ka diponi jopuonjre ematime to gimiyo jonyuol gi hasara
kendo mano ok rieko, mano en fuwo gi aola. Nyithindo manyocha wango podwa timo mos kuom familia gi. Sirikal owek siko nwa gi bil mar omenda mane osewit oko ni ema medo gigo. Chenro margi mago mana siasa. Ruth Nyathi Ochieng bende ng'isa ka eno yaore Joyce oyaore ahinya Ruth umoja inako wachio maber. Erokamano ne Nyasaye kuom yaonwa pinya. Nyakwara Mogia Jwang med bedo koda e chenro mar Rupinyo Okinyi makawuono kaluwore na akaw mana yweyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviateshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie,
The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo ohala makelo negi pesa. Kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Nyakwara Mogia Janga nyisi ni bang' yoyo madundo tabo bedo kaduogo kod nondo mar gazet okinyi makawuono. Antiere kae kod Hansel Oyango mano jafuambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Hansel, ichiew nade okinyi makawuono? Oyawre ahinya Joyce, achiew maber. Ruto Rita. Asedonjo ka mondo walid na nyikwara Mogi achiel ariyo adek manie gazet ka. Aneno ka Daily Nation oseyange ka ni why Raila MPs keep Ruto's meeting matene nitiere jod bura mae e chama ma ODM manyo gwel gi jatend piny mondo gidhi gimadhe chai moro State House kocha. To nyaka bed ni chai no nyobare chai nyok gidhi. Moko be aneno kondik ka ni it wasn't us, police wacho ni gin nek manotimore Muhoto, mano gin weche magikia. Wan ga gi weche mag wang'o sikunde be oliek ka to the Standard ka be waneno korengo iwacho wach ni mar succession ma ODM. Wan ka gi weche mag Mount Kenya miwacho ni this way that way. Koren miel jo East wacho this way, jo West wacho that way. Nitiere yuaro kata tungni moro manitiere e God Kenya kata masawa mar piny Kenya. Kata kamano Hansel adwan wachak kod gazeta mano ma Daily Nation okinyi makawuono. Mana kaka isewacho, gazet ma Daily Nation omiyo pek weche mopogore opogore malo kanyo. Ineno ka obila koro kichore gi chien ka koro giwacho ni gina ok en gina mane gitimo mane ginego ji adeka mane onegi e gwengo mag Muhoto. Ka bende wach machielo en weche mabende wanyalo wacho ni wachiu to magi gin weche mosebedo katimore. Kanyaka sani koro doho ochungo mano chenro mar leasing paundeke mar JKIA ne kambi mano mawuok e pinyno mar India mong'ere kaka Adani Enterprises kuom thuolo mar higni 30. Ka koro nyaka sani bende wang'eyo ni mano tieno ma piny orugodo kawuono jotije paundeke mano mar JKIA kata jotije paundeke mopogore opogore pacho kae ne gibuono kata ne gichungo chenro mag tich kaluwore kod ni ok gidwar ni Adani Enterprise okaw JKIA kuom thuolo mar higni 30 kachiel kod weche mamoko mag siasa mabende wabobedo kwa nono. Kata kamano adwano chako kod wach mantiere it gazet mar ariyo mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar ariyo kanyo kama koro wacho ni doho oketo break mano e chenro mar miyo Adani Enterprise paundeke mar JKIA kuom thuolo mar higni 3. Nyaka sani koro wach ka ni court suspends proposed 30-year JKIA lease to Adani. Wangeni mae ni yuaruok kendo en wach mabendo osenyayo twak mopogore opogore kata kuonde tudruok mag mbui. Hansel. Ana support suspension ma court ni nikech ma dikelo kwe liet mosebede wach ma Adani ni. Number one, nyikwara Mogi ngata ma kia wach Adani ni en ni Adani sirikan Kenya nomiyo thuolo mar tayo airport miluongo ni JKIA Jomo Kenyatta International Airport kuom thuolo ma higni 30
bang'e no onego bedni gi modernize kata gibere obedo e rang'iny masani. Kata kamano maling' wacho ni e iye kanyo gibro bedo gi teko mar ndiko ji ka gin ema gidwaro ng'at ma gidwaro, kendo gin ema gibro bedo ka gichoko pesa moro amora ma wuok through airport. Matiende ni sirikal ok bibedo gi teko ma ng'eyo ni pesa no ochok pesa di to ti godo nade. Gi jok mondiki ni ng'ano gini mondiki, ginyalo kata amua golo ji India to gikelo tindiko kanyo ero. To maga gik ma jotich ma Dani kwedo kanyo ma JKIA sorry kwedo kanyo nikech gin gi luoro ni gini nyalo miyo ikiro gi oko, ginyalo wito tijegi. Nitie jok manigo wahendni gi kanyo ero bende kwedo wachno ni ohendni gi be nitiere kama ok ni kare ka Dani okawo airport ma JKIA. Gima duong' ka be ma jopiny yuago ni gini notim kisiri, mano koro jo Kenya yuag ni gini notim kisiri, nopande ma kata mana public participation ok notim. Airport ma JKIA is the biggest and a very major airport. Kata mana Kenya kae kende to kata East Africa mangima. Makoro kikete e lwet ng'ato, e lwet jogo mawegi monego beni tayo chenro mag kaka riembo airport no, onego beno yange. To shida mantiere ni information onge, public participation onge. Ne ntiere kinde moko ma koro jotich noseng'anyo, hapa ne dwe mokalo noluongie public participation moro e yo moro moko winjore, ne gidhi dala, ne giidho gari gidhi dala, tinyisogi nang'o ni public participation moro nitiere ka biurie, to information pok nomigi prior. To koro magi gik ma jopiny neno ni nyaka beni nitiere wach moro ma mibadhi bende manie iye kae. To bende nyaka sani wang'eyo ni mano riwruok makedo ne ratiro mar oganda, mano Kenya Human Rights Commission kaachiel kod riwruok mar Okinde mano LSK, nyaka sani gin petitioners ariyo mano chwalo bura e doho. Nyaka sani koro gin giwacho ni JKIA en strategic kendo onyalo kelo ber mathoth ne jo Kenya, ka bende wacho ni ok en gino makare ka koro ichiwo ke JKIA ne Adani, ko giwacho ni mano dhi ataro mano mag chike mag telo makare e pacho kae. Ka bende wacho ni kapo ni omi Adani mano paundeke ma JKIA, giwacho na Adani gibro upgrade mano paundeke kata gibiro ting'o e rang'iny mamalo paundeke mar JKIA, liekore ni gibiro bedo ka giloso kata gigero runway machielo. Ka bende giwacho kanyo ni gibo gero kendo new passenger terminal mane thuolo mar higni 30 ma onego bed ni Adani kao mano kambi ndeke mar JKIA. Kata kamano LSK kaachiel kod Kenya Human Rights Commission giwacho ni mano ok onego bed ni timore, ni wan kaka jo Kenya nyalo choko omenda madirom bilion 238 madwarore mar mondo mi oyar godo paundeke mar JKIA ma ok ogwel kambi mar Adani mar mondo mi okonye chenro makamano. Kata kamano wang'e ni magi gin weche mabende pod waluo machiegni kendo wabobedo ka wawinjo ni ang'o mibobed ka itimo mano motelo ne manadono jit gazet mar adek mano mar gazet ni mar Daily Nation Hansel. Jit gazet mar adek kanyo gin weche makoro obila okichore gi chien mano kotudore kod tho kata nek mar jokuoge kata jonjore adeka mano timore e gwenge mag Mutoho mayudore e kaunti ma Murang'a mano chieng' wuok tich otieno ma piny orugodo chieng' wuok tich kata chieng' wuok tich gotieno. Ka bende iwacho ni obila emane okawo ringre go botero e kar kano ringre, kata kamano ne giwacho ni oyo wan ok wanego jogi. Hansel nek ma Mutoho Mutoho ni ose expose gima osebedo katimore Mutoho kanyo. Wachore ni Mutoho osebedo a hub kata mano osebedo kama timbe mag njore timore, manek gire ni kanyo, kuo ni kanyo, bambo nyidendi bende ntiere kanyo ero, nyithindo bende bedo defiled kanyo. To iwacho ni police ok osebedo ka ni very proactive kanyo ero. To koro wachore ni ji adek go nyicha gin suspects ma nye bedo suspected kata nye gin achich moko ma nyechich go ni nyalo bedo ni otudore gi weche machal kama. Wacho ni kata mana ntiere watchman moro
ma bende yando negi ma okwal kong'o kuma yando tieno makoro magi gine gik manyalo wacho ni jogi nosebedo ni osebedo trade for some time, osebed kiluwogi e kinde ma okalo. Koro wachore ka ni ji adekgo nose kowuok Thika makoro kane gichopo area ma Kenol kanye makoro negi rade gi thogi to jalo no ma janeno nye wacho nang'o ni jok manyo nego jogo eko nye nigi chal ma kagima gin obila kata ka nyok giyangre ni gin obila to kaka nye gi wuotho kaka nye gi biro kaka nye gi operate nyalo bedo ni nye gin obila to obila to kata kamano osekwedo nang'o ni mano gima gin gikichorego mabor ahinya ni mano gima gin ok gitimo. Kae waneno kiwacho ni bullets 12 moyud e dend ji adek ma yando nego kendo iwacho ni nyadendi moro be nyicho obamb kanyo monegi ma jaigni mana 20 kendo nyadendi ma pod tin ahinya kanyo ero makoro obila kalure owuok kuom jatendgi owacho nang'o ni gin wachno maling'ling no be gionge go kata gin jopiny ma nyicho gochonegi monyisogi ni ji adek moko nitiere kama nyicho negi ma nyaka be ni polisi emonego koro gimbe giwacho ni mano wach mobuogi gionge maling'ling aina. Aya bathe kanyo bende koro aneno ka nitiere ringre mar miyo moro mane ogol e bur mathany mano e county mano ma Trans Nzoia ka bende nyaka sani okwach kiche mawuok Kitale nyaka sani koro gisechako timo nonro mar yango ni ang'o ma ne nyalo kelo nek mar miyo makamano yang nyinge kaka Alice Chemutai ka bende no yud ringre mare ka obo kod ongede kaito oike e bura mathany pod gitimo nonro matut mar yango gino mane nyalo kelo tho kata ne nyalo kelo nek mar miyo makamano. Hansel ma wach moseneno kata mane e wang' jowi mopogore opogore by the time nyoro nye wanene nye poko yangara ni nying nyadeni nyonen nga nyadeni ni iwacho ni nek ne nyalo bedo ni otudore gi achich moko ma be polisi osebedo kaluwo ma kanye wanene wang' jowi nyi wacho ni gima nyokelo luwo jogo en ni negi monjo japiko moro maginego magimayo pesa magimayo apiko magimayo nyaka simu koro polisi osebedo kaluwogi makoro ka polisi noluwogi moyudo kargi mapondo e ot moro kanye makoro kane gitimo apedha e alwora mar odno to ne gifwenyo ni nitiere bur moro nyaka bed ni nitiere kaburi moro kanyo ma nyaka bed ni ng'ato noike kaburi mathany ema ka koro ne gi exhume kata ne gi kunyo kaburi mane giyudo ringre mar miyono gi gik mamoko bende noyud kanyo ero. Adono wetenge weche makamago wadhi it gazet mar ang'wen mano mar gazedni ma Daily Nation wach ma bende gazedni ma Daily Nation nomiyo peko kinyi makawuono mano kotudore koda gino momiyo moko kuom jod bura mag ODM kata mago motenore kod Raila Odinga ne okochopo e romo mane jatend piny Kenya William Ruto luongo e kar jot mare mano chieng' wuok tich gokinye ka nyaka sani koro liekore ne nyaka sani koro nitiere ODM kidieny ariyo nitiere ODM in government mondo idendo kanyo ni ODM IG kaachiel kod ODM in opposition manen ywaruok makoro nitiere kaluwore ni moko kuomgi koro wacho ni gintiere sirikal to moko kuomgi podi omakore motegno kod pingo piny owacho nyaka sani wang'e ni magi duto biro to ka jatend piny Kenya William Ruto nosegwelo moko kuom jokanyo mag ODM mondo obed jotend migepe pacho kae nyalo bedo ni mano ema koro nomiyo moko kuom jod bura mag ODM nokochopo e romo kod jatend piny Kenya. Hansel nitiere jod bura e ODM ma pod odagi Ruto kaka jatend piny ma Kenya ka mar ariyo giwacho ni Ruto poko ochopo singo ne mano omiyo jo Kenya machiel kuom jogo mawacho kamano en Babu Owino mawacho nang'o ni en okonya bedo gi Ruto e romo ka Ruto poko ochopo singo mage mano chiwo ne jo Kenya kaka iselero no nitiere ODM tiengni okoyange but mago gina weche ma wan kaka joneno waneno ni nyaka be nitiere kech kata mane Raila Odinga ni iyango dwaro ne ma AUC chairman ne waneno ka Babu Owino gin Kalonzo gini giyango Kalonzo kaka official opposition leader kata kamano jok gima nyomiyo nyigwelo gi nye ni jatend piny timo inspection mag housing projects
mopogore opogore Nairobi ka makoro nyo gwelo jo ODM nikech aparo ni nyo dhi e gwenge ma jo ODM ma MPs koro nyo gwelo gi nango ni gikowe odhi otim inspection no bang'e no nyo chako gwelo gi ni ka gisea kanyo gidhi gichame lunch moro giyude migago moro mondo ka gilose weche achiel ariyo to iwacho ni MPs manyo dhi en mana Aladwa ma Dagoretti North Aladwa ne wan gi Beatrice Elachi mamano ne wan gi Felix Oduorbe miluongo ni Jalang gi Nairobi Women Rep Esther Passaris mage jok manyo dhi kende to jok manyo dagi dhi iwacho ni Sifuna nyo dagi dhi Babu Owino nyo dagi dhi Anthony Oluoch nyo dagi dhi Peter Orero be nyo dagi dhi Tom Kajwang Tim Wanyonyi ma Westlands be nyo dagi dhi gi joma moko giwacho ni gin kaka jo ODM jatend piny ma Kenya ka onge teko ma luongo gi e bura mano koro mano ne giwacho ni mano gima gineno ka nye na chai maduong' ahinya ni jatend piny luongo gi mondo gibed piny gilosi machiel kuom jok manye wacho kamano nyen Sifuna manyowacho ni en oneno kamano nye na chai ma jatend piny nyo overstep authority mare Babu Owino to kaka nasewacho no en nyo ni onge gima ginyalo wacho gi Ruto e wach moro amora Kenya ka pok Ruto chopo singo ne mano miyo jo Kenya makoro ka Ruto dwa loso kode Ruto nyaka make sure no chopo singo mano miyo jo Kenya singo mane Ruto miyo jo Kenya en ang'o number 1 ni nek ma aoyaye teko mathoth mitiyo godo kinde ng'anyo mago ok wabineno thieth malong'o improvement mar education magi ma Babu Owino gini wacho ni Ruto pok ochopo singo kata tiyo kod obila yo ma ok ni kare bende en achiel kuom gigo mane jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ok bitimore kata kamano waseneno ka timore sirikal mare it gazet mar 5 kanyo bende koro aneno ka governor e county ma Nyamira mano Amos Nyaribo nyaka sani koro entiere kama tek kaluwore ni e tielo mar 2 kendo ochako chwala mano twaka mar thiche oko e apisi kaka governor ma county ma Nyamira wangeni twak mokwongo mar thiche oko ne ochwala e nyim od bura ma county ma Nyamira mano dwe mar 10 mano higa mokalo kamano tony penjo en ni sani bendo bro tonya diera kaluwore ni nyaka sani mano ja MCA mano ma iwacho kanyo ni en Evans Juma Matunda ene ma ochwalo paro mar thicho oko e apisi mano governor e county ma Nyamira ka koro wacho ni entiere kod ketho mano mar dhi ataro mar penchike ma pacho kae kachiel kod tiyo marach kod apisi mare kod koso bedo kod bedruok penjo ni obotony kende tielo mar 2 kose koro obo yudore kama tek mapo nono wane ka embo thiche oko kaka governor tielo mokwongo ne otony MCAs 16 no support impeachment ne MCAs 18 no oppose strategy mane gitiyo godo en ni jo mane wuok e chama mowuok e miluongo ni chama ne iluongo ni UPA iluongo ni UPA noriwre kamoro achiel ma ne gibiro ma ne gi fight impeachment no mano e tielo mokwongo mano gima nokonye survive no of course nomedo gi joma moko kowuok e chama moko nikech wacho ni Nyamira County UPA chama ma lead gi MCAs auchiel Nyamira County nigi MCAs 20 mobedo elected ga 15 mobedo nominated UPA ni ga auchiel mamago mobedo elected ODM luwa ga 4 Jubilee ni ga 2 halafu Ford Kenya be ni ga 2 koa mano nitiere nominated MCAs be manie iye kanyo ero mamago koro kanokel kamoro achiel mano miye namba ma koro no chopo godo 18 mano survive go kata kamano sani koro nitie motion machielo mokel ka miwacho ni en gi gross violation of constitution ma Kenya gi chike mamoko abuse of office gi misconduct Senate be nyose seye weche mag kaka itiyo gi mibadhi manye nyobedo criticized iwacho nango ni nitiere irregularities moko mantiere kaka omenda notiyo e projects mag loso kaka ndara gi hotel allowances ma samoro ka giodhi kata mana e meeting moro to allowances moko mimiyo ji
irregularities moko nitiere kanyo gi expenditures mamoko makoro mage gik ma Senate bende wacho ni kapo ni gini ochope Senate Senate nyalo tiyo godo kaka opportunity mar thiche oko. Ato nyaka sani waneno ka e tielo mokwongo ikinde mane dwa thiche oko nitiere iwacho kanyo ni 12 charges mane iyudo ketho 12 mane yude godo mano moting'o otimo recruitment e yo ma ok ni kare iwacho kanyo ni nitiere omenda mane ng'ado to ok ochwal gi yo makare kaito ne odewo wang' e kinde mag ndiko ji e tich kaachiel kod weche mag ndiko joma wuok e familia mare mane weche mane idwa thiche go oko to wang'ene tielo mokwongo Josaya mano Mang'era emane ochwalo twak mar thiche oko ma ok nodhi kare kendo notony penjo en ni bende obro bedo kotonye tielo mar ariyo koso bo bedo nang'o wabo bedo kwaluwo ne Nyakwara Mugia Jwang' chenro makamana achiel kachiel adonwa dhi it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation it gazet mar 6 kae Hansel Gachagua versus Kindiki gindike ni season 2 and Ruto's re-election strategy akiani gimomiyo gindike ni season 2 kata kamano wang'eni nyaka sani pogruok maduong' nitiere gwengego mag masawa mar piny Kenya nitiere jo Mount Kenya East magin to koro gisendosa mano Kithure Kindiki mar mondo mi obed jaloso e logi kendo beda ogai margi kata jatendgi to nitiere jo Mount Kenya moko gin to koro podi giliero e koda jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to jo Mount Kenya East sani koro giwacho ni giyiero Kindiki mar mondo mi obed jaloso e logi kalure ni gintiere kod ywak mopogore opogore giwacho ni gin kaka jo Mount Kenya East osebed kiweyo gi oko e weche go mag telo kata kipogo lemo mopogore opogore gino makoro giseyo ni nyalo bedo ni jalup jatend piny Kenya makoro nyalo bedo ni enong'iyo mana kumo wuoke to kuonde mamoko to koro we oko jalup jatend kana wacho ga ni usiguze milima yienwa mondo wagus milima wanyalo wacho ni milima sasa inaporomoka kose yakabe ni milima koro barore ka kata kamano gimomiyo wach ni season 2 ka en ni kane yiero mar 2022 ne chiegni chopo wang'eni Mount Kenya ne dwa yiero ng'at ma dhi siro jatend piny Kenya masani William Ruto mane dhi bedo deputy mare makoro nyinge ariyo mano oter nyime kacha ok ne gin nyinge ariyo kende but mane jomane ni e forefront kacha ne Kindiki gi Gachagua makoro wacho ni mano ne ntiere liet moro kanyo mane chiegni baro milima koro kane milima ne chiegni barore mane koro winjruok moro nobiro makoro ne giyie ni Gachagua mondo dhiyo to ne waneno kata mane wang' jowi kacha nang'o ni jo East wacho nang'o ne gisiro Kibaki gisiro Uhuru nyicha gisiro Gachagua sani koro gimbe mondo osirgie to wang'e ni koro Mount Kenya pogruok ma Mount Kenya East gi West ni East nigi Meru nigi Tharaka Nithi Meru gi Embu alafu West wan gi Murang'a Nyeri Kiambu Nyandarua Laikipia Kirinyaga iwacho ni jomoko medo ga Nairobi gi Nakuru e kanyo bende mondo bed kaka part of Mount Kenya kata kamano to ang'eni bet gi bor gi Mount Kenya kamano ero koro mane kuma liet wuoke nang'o ni jo East feel ni wase support West ahinya it is time ma West bende koro otimang'o support wa ochung'e tok wuodwa bende nikech wambe wasechung'e tok yawuotgi e kinde mang'eny wang'e ni Mount Kenya to kawaida ng'enyne goga kura as a block mabe kata mana kura manogo 2022 mane Raila yudo kura mathoth kanyo ji nobuok ni to noyudo nare nikech ne waseng'ega ni gigochoga as a block makoro wakiani division ni en strategy ma mondo giyuda solution chon koso ena proper division ma wabro neno ka baro got nikech got to kokochung' kamoro achiel ka ogichung' kamoro achiel to wang'eni ok ginya yudo lemo moro amora nyaka gichung' kamoro achiel ma gigol ng'ato mane ka gibo bedo gi teko chalo mana ka luo wa kuchocho ka tek mondo wagol candidates ariyo nikech mano dhi baro Kaluo koro apimo mana gi Kaluo kocha chan ni ko bare obo bedo matek mondo giyud lemo to anyalo mero duonda ni kan tiere gweng' moko nego bene ywa Kenya ka ten gweng' ma got kono nikech gen giseyudo lemo mang'eny kata mana reshuffling ma
cabinet manyochani gine mane giyudo the highest number koro gilosa wechegi to king'ato nyiswa ni owewa oko e telo. Kopogore kod mano wang'e ni nyaka sani ywaruok ma kamano en gino ma timore kendo nyaka sani wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne otemo mar mondo mi omanya mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mar mondo mi okwaye ng'uono kaluwore kod pogruok kamano neno nikech wang'eyo ni pogruok ma kamano mano e kind Kenyatta kaachiel kod Gachagua ne obiro e kinde mane Gachagua ne osiro lwedo Ruto mar mondo mi olar kom tend piny Kenya yiero mar higa mar 2022 mano mopogore kod jal mane Uhuru Kenyatta chwalo ma en Raila Odinga to nyaka sani wanyalo wacho ni pogruok ma kamano nyalo bedo ni omedore matamra gi nono. It gazet mar 7 kanyo Hansel kwa dhi mana mapiyo piyo nyaka sani koro duond bura mano mar ODM bende nyaka sani koro manyo gai manyien. Wang'e ni Raila Odinga nyaka sani koro lap dhoge ndong' ne bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Ano kondike kae ni 5 vying for ODM leadership as Raila retires from politics. Raila retire kuwuok e siasa ma pacho kae. Kare dhi dong' nono. Nyaka sani ne waneno ka mano jakom mar ODM e kaunti ma Nairobi kae George Aladwa en no osechwalo ni James Orengo ma en governor e kaunti ma Siaya emoromo bedo gai mar ODM kata kamano. Penje ni koro ODM biro bedo yo machalo nade kinde ma koro Raila biro bedo kosewuok mar mondo mi odhi Addis Ababa kaponi oyombo kaka jakom mar AUC Hansel. Number one aparo ni strategy ma milima tiyo godo cha ma ODM be okawo ka. Chako tungni chon mondo wayud solution chon maka wadhi e kura to koro wadhi ka wategno. It's the same strategy maneno kata mana Mount Kenya be ka tiyo godo kochacha. Ji abich miwacho ni ichwalo nyingi mondo okawo kar Raila Odinga achiel kuom gi en governor ma Kisumu mano nyong'o governor ma Siaya Orengo, wan gi governor ma Homa Bay, wan gi Wanga, wan gi Arati be gi senator ma Nairobi kama mano en Sifuna. Ng'at ma ineno ka nie forefront ahinya motelo ne ji gin ji ariyo kata kamano ji ariyo mineno ka sani nigi teko ahinya iye kanyo. Achiel kuom gi en Professor Nyong'o gi James Orengo. Ma Nyong'o iwacho ni osebedo gi Raila kinde duto, gisebedo ka gigol lwenje gi Raila makata mana 2017 mane Raila ni US ene forefront ko okedo ne weche mag ombulu mane iwacho no omar Raila ombulu ene mane forefront, ene mane organized party, ene mane otayo party. Wang'e ni history mar Nyong'o gi Raila bende osea mabor kopogore gi ndalo mane Nyong'o gi Ngilu nochung' kane ne dwaro bedo ker gi jalup ne Kenya ka. Nyong'o osebedo ka support Raila e weche mopogore e Kenya ka. Orengo bok wanyawacho no sewe Raila. Embe wanyawacho nang'o ni embe osebedo gi Raila ka gigol lwenje mopogore ka. Democracy ma Kenya ka be gine jok mano fight for. Kendo osebedo kosiro Raila kata mane petition mopogore Kenya ka. Kata kamano gima koro miyo ji chich ma gi Orengo oyange gazet ka en ni Orengo nyicha ma koro broad based government losore kani. Orengo nochung' mokwedo wach matiyo gi ker masani ma Kenya. Mowacho ni ok wanya tiyo gi sirikal ma poko yangonwa ni joma nonegi ne gin ji adi to gibedo compensated nang'o to ang'o mano nego gi to jok mano nego gi to otim nang'o. Ok wanya bedo sirikal manego wato kendo watiyogo. Mama gik makoro jomoko wacho ni gineno ka nyalo bedo ni tiyo go Orengo nyalo bedo matek. Joma moko go be pod come up. Wanga iwacho ni ntiere joma mine manie chama mawacho ni gineno ka Wanga oromo, gidwa biro together mondo gi support Wanga. Ne waneno ka kinde mane miyo ji lemo opogore mane koro Mbadi gini bene owuok, Wandayi gini no owuok. Ne waneno ka joma mine no biro together mano chungi gi Wanga strongly ma waneno ka Wanga no yudo lemo ma ene mano miye national chairman ma party ma ODM. Ma koro strategy no kendo joma mine manie chama pod nya tiyogo mondo dhir. Advantage ma Wanga ni goden ni ike pok okoniano kaka mar Orengo ni kaka
manyong'o gini ninyalo ni jomatindo manie ODM nyalo kwedo ni joka osechamo chama ahinya giwene jomoko wanga gini inja kodonje chama mamano koro nyalo bedo advantage kuome ok en kata wanga kende kata mana Sifuna Garati inya neno ni magi jok ma Gen Z nyalo identify go nikech mano gima nyaka ODM ok kata ODM kende chama mora Kenya sani nyaka factor wach ma millennials gi Gen Z ni dwaro ang'o e chama kik idhi kata ni dwa keto ng'ato nyaka obed ng'at manyalo tudore gi joma tindo bende adonwa ketenge weche makamago wang'ia ni weche matimore e sekta mar somo bende e it gazet mar 8 mano mar gazeni mar Daily Nation nyaka sani koro mago jotije mag mbalariany obwogo mar bago ng'anyo e pacho kae kaloni ni nyaka sani ne girem chopo e winjruok mano e kind romo mane gibedo godo mano romo mane obedo e kind Interpublic Universities Council Consultative Forum kaachiel kod University Academic Staff Union ne gintiere kod romo mano kotudore kod winjruok mane gichope mano mar higa mar 2021-2025 kata kamano giwacho ni ka ok gichope winjruok makare to mbalariany duto mag piny owacho karom gi 35 gibro bedo ka gidhi ng'anyo kata gichungo chenro mag puonjo e mbalariany go duto nyaka sirikal winj dwachgi kineno placard manitiere jatich moro moting'o kanyo mani wacho kanyo ni Moi University lecturers e kinde mane gibago ng'anyo mano e boma ma Eldoret mano chieng' tarik 29 mano dwe mar 8 giting'o placards kanyo giwacho ni pay our arrears nitiere osara ma pok ochulgi kuom kinde malach to bende nitiere omenda ma ing'ado mago mag loans kata hola magintiere godo ing'ado gi payslip ineno ko ng'adi to sirikal ok chwal ne bengi gino makoro giwacho ni hinyo ngimagi koro gichano mar chiwo strike notice machielo odiochieng' makawuono mano kokalo e jagoro mar gimadong' mano Constantine Wasonga ywak maneno ka jo waso keto kani mane jo nat kikupet bende nigo ne giwacho ni promotions poko tim to jomosetim negi promotions salaries gi poko bedo reorganized kata poko bedo revised kairi maduong' ma I don't know akiagi momiyo sirikal timo kamano en ni ing'ado sachi maybe for loans kata mana benefits mopogore kaka pension kaka sako but okine kagigo reflect kumonego orgi mate ni sirikal kawo pesnigo but pesnigo ok chop kuonde monego gichope koro mage ywak ma uwasu ni godo ka but uwasu igeno ni kawuono bro yanga keta yanga notice ma ng'anyo margi kalure gi failure manye gin godo meeting kindgi gi Interpublic University Council Consultative Forum manye gitemo lose VCBA ma osebedo mano nego beni chako higa mar 2021 to dhi nyaka 2025 makoro collective bargaining agreement no poko kete e tim magi yuago kanyero kata kamano nitiere mbalariany moko 35 miwacho ni bro affected kata kamano nitiere mbalariany moko ma already osebedo ka nie ng'anyo machiel kuom gen Moi University mamano osebedo ng'anyo I think for 2 weeks ani miwacho ni jok mobedo affected maduong' ahinya gin first years kata joma kori ka donje mbalariany nikech ka onge jopuonje ka onge staff monego beni riembo mbalariany ng'ano madhi receive jopuonjego ng'ano madhi timonegi orientation gidhi donje class na gidhi chako somo na ka onge jopuonj an gima wacho maduong' ewi somo mar mbalariany Kenya ka mbalariany ma Kenya ga onego bed audited number 1 mondo wang'e number 1 ni mbalariany gi loso pesa marom nade nikech sani kata kidhi manyo information ni mbalariany ma Nairobi loso how much per year to expenditure gi chal nang'o ok ibi yudo nyicha waneno ka giwacho ni ng'eny pesnigi magiyudo itiyo godo e tayo chenro mag mbalariany chenro mopogore opogore kata kamano pesnigo ok nyiso ni gichoko ga pesni adi to tiyo nade budget margi pa year chal nade man gi expect choko revenue nade mondo wang'e ka is it practical mondo kata mana jo wasu bende oket kwayo magikwayo mantiere ni
Alaf kae kendo mawacho en niya wasu gi keth sawa kaka jonat gi kupet nicho ketho sawa kae ma gibuogo ng'anyo last minute nat koyo donjo kuome kaling matin kupet bochake mang'ich ka chope diere kanyo ni koro giwe ng'anyo maonge back to work formula. Ing'e shida ma kiwuok ne dhi ng'anyo tiduogo tich maonge back to work formula en ni jatendi nigi ratiro ma penjni ni akanye shoko ni dhi kanye rather shokos letter inyalo orni koro kik wasu keth seche waka nang'o ni gimbe gidwa buogo ng'anyo gimiyo jonyuol gi jopuonjre bedo gi samuoyo kata mana bedo gi chuny mago kibi kae to giwacho nang'o ni koro ng'anyo onge nyaka gi explain nwa ni kok giketo kok gidhi e ng'anyo ok gidhi nang'o to setim gik ma incha gidwaro mondo kik ubed ni ji buoga ng'anyo aoyaye Kenya kae. Nyaka sani bende kaluwore kod ng'anyo margi giwacho ni gisebedo served gi court order mar mondo mi gichung ng'anyo margi kata kamano giwacho ni pod gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo makama. To ng'eni magi duto timore mana kaka wacho ni weche matimore e sekta mar somo e pacho kae. Wang'e ni jopuonjre ma somo e mbalariany mopogore opogore gin bende ne waneno ka ging'anyo chieng' wuok tich mano ma jumani ka koro gikwedo mano new funding model ma giwacho ni koro okela kweda moro e kind jopuonjre ma somo e kuonde tiegruok mopogore opogore ka koro giwacho ni nyaka sani jopuonjre ma ochando mogik pok ochopo e skunde kaluwore ni nyalo bedo ni gionge kata omenda ma ginyalo konyore godo e kinde ma gidhi e skul. Kata kamano geno marwa en ni sirikal biro bedo ka nono matuta mar mondo mi one ni sekta mar somo obedo makare pachoka nikech pile ka pile Hansel wacho ni education is an equalizer ene monego bed no kelo ji duto kamoro achiel bed ni wuok e familia momeo kata bed ni wuok e familia ma onge kod nyalo. Sirikal one ane kaka nyalo rieyo sekta mar somo e pachoka mondo ng'anyo makinde ka kinde kikwane. Adonwa dhi e machinglo manitiere e it gazet mar 15 mano mar gazet ma Daily Nation. Machinglo makamano king'iye Hansel inyalo ng'iyo weche matimore e pachoka aneno ka nitiere punda moro kanyo punda odhero punda lakini king'iyo zigo ma punda oting'o nyalo bedo ni pod idwa mede moko to king'iyo adwa ni nyakwara Mugia Jang bende neno machinglo makamano mondi e kwalose wi Hansel in korka kori akeni ng'ama keto gimoro akeni en sanduku kose nang'o sura makamano king'iyo nyalo pongo gi wi ni en ma sura ndo chalo ma jatend migawo mar omenda manyo nye wacho ni nitiere taxes moko ma gidwa reduce manye achiel kuom gi nyen business tax moro manye igolo from 30 tikelo to 25 nitie moro manye igolo from 16 tikelo to 14 makoro punda manikani ineno kaka koro suche no wacho ni ana ol gi winjo weche gi nikech ibro duoke to 14 after 3-4 months ido ong'awe kendo dhi to 20 makoro kata kamano nitiere burdens mopogore opogore kama achiel kuom gin housing levy pay as you earn be nye mbadi nyowacho nang'o ni mano be dhi bedo onego bed ni bedo reduced kata kamano housing levy to chal ni ok gilose pod ok gimul to koro kwaneno ka nitiere santuri mopogore opogore machon kata mana thum san mopogore opogore mano se break chon koro mambade ni emirito no break to waneno ko osechako break matene ni jogie joka lewni ema giloko to punda makamano nyalo bedo ni en Jakenya usuru mopogore opogore obembo king'iyo kanyo mar housing levy 3% housing levy obembo wa VAT be naneno ka ondik kanyo miri kata kamano pei bende mago ozigo mano mar pek mar usuru ma Jokenya in kachiel kod an kale gi sani. Adonwa tie gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogika mano mar gazet ni mar Daily Nation mondike kanyo ni alarm over wave of unrest and fires in high school. Nyaka sani waseneno ka nitiere skunde kwa chiwo kod ranyisi nitiere skundi nyiri mano mar Isiolo Girls Mayando Wang. Nyaka sani koro iwacho kae ni nyalo bedo ni nitiere gino ma nyayo unrest makamae gino momiyo jopuonjre koro kawo kang' mano mar wang'o skunde mopogore opogore to wang'o skunde makamago adiera e tam mar 3 ni to koro kele pek maduong' ahinya kalure ni koro kose wang' skul jopuonjre odok dala
dala jopuonjre giwegi ema samargi mano mar dhi mbele kod somo rumo tam mar adek wang'e ni en tam machuok ahinya koseketh sa mano kaluwore kod wang'o skunde kendo chungo chenro mag somo japuonjre mabo bedo ka yudo lal. Hansen. Japuonjre ma yudo lal kecho kenga mane weche mag somo nikech ing'e ni record no be kosebedo kuomi samoro nye in kaka koro nitiere achija auchiel ka manyi wacho ni gine manye gichako mach manyicha waneno Njia Boys koro ing'e ni record no donga kanyo ero record no kosedong kisewuok oko kacha kata mana yudo tich samoro tek nikech ji wacho ni ma to ke wuoyi mane mayande otemo wang'o sikul cha koro japuonjre samoro goga kwano kapok otemo wang'o sikul ni samoro ing'e ni wang'a nikech awala nitiere kanyo romo gi jowetene to giolore kata japuonj ochwanyogi koro giolore kata giwinjo ni sikul moro nyowang' komachielo koro gimbe gidwa wang' mondo gishow ni kara gimbe ginyalo gima gikia ni ma lit dhi ne janyuol sikul development ma sikul dok chien nikech koro ing'e ni pesni mano nego kete project moko chuno ni kaw mondo los kodo sikul. Waseneno mach mopogore opogore ka sikunde mopogore opogore wanka ma nye wan gi Isiolo Girls nye waneno ka mach nye liele Njia Boys nyoluwe nyoro gotieno nye wachore ni Isiolo Boys bende chal ka gima nye nitie mach moro kanyo kata mamano poko yango malong'o ma ka nyalo bedo ni mano nyotimore to nyalo bedo ni en wach ma lit ahinya. Koro ikwayo ka ni komiti moro nego bed set aside ma investigate sikunde maluwo nang'o ni risks mage ma sikunde ni godo manyalo kelo wang' opogore opogore maneno nang'o ni nyithindo status gi chal nade mental status gi chal nade nikech samoro inyayudo ni ng'ato nigi dang'ni ma paro kata en mana gi tuo moro mar obwongo tiyudo ka mago gik ma koro nyalo miyo nyathi tim kamano ero. To nyaka sani kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo jaod bura mano ma county ma Kaiti kwa nyalo mana ng'iyo piny kanyo wacho kae ni e county ma Machako Makueni wantiere kanyo kod Kaiti MP mano Joshua Kimulo nyaka sani koro osetemo kwayo mar mondo mi oketane special midterm break e term ni mar adek kalure ni owacho ni mano nyalo konyo e tieko mano wave of distraction kalure ni skunde 15 e county onogo osewacho ni nitiere unrest moro manitiere e skunde makamago wantiere kanyo kod Makueni Boys High School, Ngoto Boys Secondary School, Kithuki Secondary School, Kitise Secondary School, Matiku Secondary School kachiel kod Makindu Girls Secondary School. Kata kamano wang'e ni tam mar adek en ga tam no machuok ahinya kendo onge kod midterm break moro amora to bende ang'e ni weche go mag visiting ne jopuonjre ma somo kuonde somo mag ninde kata boarding school visiting bende third term ni ok ojaketi ahinya kachiel kod weche go mag prayer day ne jopuonjre ma dhi timo KCSE skunde moko nogole kaluwore ni tam chuok ahinya to bende kinde mag prayer day go ema liekore ga ni janyuol nyalo kelo ne nyathine gimoro ni dhi konye e kalo penj to mago kelo mana jema ne nyathi ma kamano. Gima aneno maduong' ka number 1 weche mag wang'o sikunde gi nitiere pattern ka usually ka jopuonje oseae e ng'anyo to iluwega gi wang'o sikunde makoro nyaka kinde ma waneno ka jopuonje ok ng'any kinde waneno ka weche mag wang'o sikunde dogga piny makoro kene nyithi sikul neno ga nang'o ni walu gima jopuonjwa timo nikech sama jopuonji osedhi ng'ato jopuonji to dhi ng'anyo mamuol onge mwandu ma gikethoga onge kata ng'ato ma gigoyoga but koro akia nikech asetemo manyo kama tudruok no nitie to tek yudo nikech every time ma jopuonji odhi ng'anyo Kenya kata yudo kaka gima luwe nang'o ni nyithindo wang'o sikul kata ka nitiere political unrest moro kwatiyo katika political unrest no ni tiwinjo ni sikul moro wang' nyathi moro wang'o sikul kia kure nyithindo moko bedo omaka dhi wang'o sikul moko chich ni ne dwa wang'o sikul makoro nyaka non wach ni malong'o maeri onego onyiswa nang'o ni bang' ng'anyo ka ng'anyo nyaka wabed akicha gi sikunde nikech sikunde osebedo at a very high risk ni koro ikwano sikunde mago manie county ma Makueni kende mago skunde ma chal mantiere mana Eastern kende pok idonje kuonde mamoko pok idonje gwenge mamoko pok idonjo kata mana Central makoro nyewa neno pok idonjo North Eastern pok idonjo
Kaluo Wafuchocho, pok idonjo Western, pok idonjo, koro kiketogi together, risk ni iboyudo ka ni malo. Dwaro mar joma kweni mawacho ni onego break moro bede, aparo ne dwaro malong', kata ka en mana break ma odiochieng' 2 kata 3 kende, nikech ma dhi miyo nyathi bedo gi some breather, obedo gi yweyo moro, obedo gi fuong'ruok moro. Pressures bedo mang'eny Kenya ka. Wang'e ni nchako wae floods, wang'e ni nchako wae ng'anyo, wang'e ni jopuonje kore ka oae ng'anyo nyoro, dakteche no dhi e ng'anyo. Kenya ka wawinjo weche mag adani hiang'o, to mago gin jok ma nyithindgi ema nie sikundegi, ok ni gin joma wuok oko ma Kenya. Koro samoro janyuol bende biro ot to yudo ka embo oko gi pressure, to nyathi automatically bro send janyuol negi pressure, to mago bende nyalo miyo nyathi bedo gi dang'ni maparo. Makoro issues mang'eny manie Kenya ka sani be ananeno ka gina very contributing factor to weche mag wang'o sikundegi, nikech kata ng'anyo ma Gen Zs, one of the things mane waneno ka ne giyango nang'o ni jonyuol gi sandore ahinya, jonyuol gi oket gi osuru mang'eny, jonyuol gi osara tin to osuru ng'eny, jonyuol gi ima lope. Nitiere bills moko mane wacho nang'o ni sirkal nyalo bira to kawo lopi to timo gimodwaro. Koro mage mano miyo Gen Zs nodhi e ng'anyo, kawacho nang'o ni mane momiyo gidhi e ng'anyo. Koro nyalo bedo ni weche mag wang'o sikundegi nyaka nyalo bedo ni otudore gi weche matimore Kenya ka bende. Adwa ni wang'i ane weche mag tuke mano kotudore kod tho mano mar jang'wech ma pinyno ma Uganda, mano Rebecca Mayando wito ngimane tok kane oyudo hinyruok mano mar tok kane wang'e kod osiepne. Wach makamano nitiere it gazette mar 29 nyaka sani koro iwacho kae ni Rebecca's alleged killer was an athletics coach. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni mano wang'e ni Rebecca Cheptengei mano wito ngimane tok ka jaherane machon notia mach kuome. Jaherano ma bende nowito ngimane chieng' wuok tich miyango kanyo kaka Dickson Ndiema Marangacha. Nyaka sani koro iwacho ni ne en jal mane puonjo ji ringo, maneno weche mabende owach kanyo kod jang'wech mano maringo mita 800 kachiel kod mita 1015 mano Isaac Ruto. Nyaka sani koro wacho kanyo ni Dickson mosenindo ne onini ochopo Endembes kowuok e gwengego mag Masek manitiere Mount Elgon mar mondo mi oringi kaluwore kod tulo manitiere Mount Elgon konyo. Iwacho ni kanyo Endembes kanyo kama koro nodok bodake e kama koro ne okonyo e tiego jong'wech mar mondo mi oringe ng'we mopogore opogore mane giringo obede piny kae kata pinje maoko. Kaki wacho Isaac Ruto ma jang'wech ni wacho ka ni Ndiema ni ne konyogi kata mana kinde ma kore ka negi biro, negi pok ginyisore kaka champions, ne pok gi succeed. Negi wachore ka nang'o ni jalni ne konyogi e training, ene mane oromo kodgi tich ang'wen ka tich ang'wen gi ngeso ka ngeso, makoro ene jal mane tiegogi, ene jal mane konyogi e tiegruok e weche mag ng'wech go. Ruto be wacho ka ni kinde moko be nodak gi jalno ka ne pod onge nyalo, ne pod onge gimoro e lwete, nodak gi jalno ne konye e trainings mopogore opogore, ma be wachore ni kata mano ka ne pok yudore gi Chep Tegei mano Rebecca, ka ne pok oromo gi Ndiema, kinde go be Isaac Ruto be wacho ni ne pod gidak together, ma koro mano miya sigana gi life history, a brief life history mar Ndiema. Wachore ni Ndiema notho e ICU ka ne en gi issues moko mano develop mag yweyo, ne en gi respiratory issues mano develop kalure gi wang'ne, nikech en yudo 41% ban, 41% body ban, makoro mago gik mano omedo affect kata mana weche ne mag respiration, nikech iwacho ni kane otia majno petrono nomuoch kuome be. Koro aparo ni kaka gino nomuoch kuome, embe nogamo muya no mane makoro nyalo bedo no affect weche nego. Koro
respiration ne no fail makoro no chopo on Monday gimoro saa 12 gi nus odhiambo kanye mane koro nowite ngimane maka nitemo res ngimane. Ato nyaka sani koro liekore ni Ndiema ne ise ni ne omonjo mano jahera ne mosenindo bende Rebecca Cheptegei e dalane mano mayudore Trans Nzoia mano toka ne gintiere kod gwandruok moro motudore kod wechego mag lope. Nyaka sani koro iwacho ni ne ambush marathona makamano kendo kapo mana kaka iwacho ne olo petrol kuome kaeto ochwe onegi. Iwacho kanyo ne chenro mano mag temo reso gi nokodhi e yo makare. Nyaka sani koro wadwaro mar mondo mi Nyasaye oket chunygi kamokwe kaluwore kod gino mano jukogi giwito ngimagi e yo malit ahinya. Mano bende ema bende nyalo mana nyiso mar mondo mi kinde ka kinde ka wantiere kod gwandruok moro amora e kind ji ji onego ne yo makare mar tieko gwandruok makamano ma ok kel nyaka tho ma nyaka sani koro ne waneno ka koro kelo tho mano mar jang'wech marahuma. Nyaneno kata na sigana moro ma Homa Bay be nitiere mana weche mag gwandruok mag udigo manye waneno ka nyidendi mopogore moro jaode notong'o lwetene ariyo te moro jaode ne dhi tong'o ng'ute maboth nyogo sigara no malit ahinya jaode both ne tong'o ng'ute makoro noleng'o ma otong'o tiende. Nitiere moko be ma iyudo kotong' kata mana wigi ka makoro nyaka wan kaka oganda ma Kenya nyaka wamany kaka wanyalo solve issues wa mag domestic. Nitiere kata mana culture moro ni ng'ato kose riwore keny gi wadgi kata tho kuro to ni nyaka beda kuro ngima duong'. Of course ok advocate for gimoro ka divorce kata separation, but ngima duong' kochopo kuma koro ma thono to ber kata koro iwuok kanyo kata i-change kata mana location mondo ires ngimani. Mano gima nyalo wacho oganda kaka wan oganda kik waket gik moko kech nyawinjo nyadendi moro nye wacho nang'o ni en anyuola ne wacho ni nikech koro dawari mane ng'ano osechulo ni koro nyaka daga gi ng'ano ero. Ok nyal bedo kamano. Ok wanyal bedo joma wawei ngima dhano wadwa gi dawari en gima inyalo duoki dawari en gima inyalo chul, but ngima ng'ato kosewito to ng'eni mano to koro ok nyal konyo. Adonwa ketenge gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'ane gazet mar The Standard bene mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Gazet mar The Standard gino magimiyo pek okinyi makawuono en make or break for Ruto in cash crisis. Nyaka sani koro aneno ka giwacho kanyo ni nyaka sani koro nitiere wanyalo wacho ni achied nade mano mar pesa mano ma sirikal mar Kenya Kwanza nitiere godo nikech king'iyo omenda ma sirikal ne geto choko ahinya to hik omenda ni ne obeto ng'eny kipime kod hik omenda mamoko kata kamano sirikal nitiere kama tek gi sani tok ka chik omenda mar higa mar 2024 noseruombore piny kendo koro onego bedni watiyo kod hik omenda mano mar 2023 manyaka sani bende nitiere jogo manochwalo ng'ure doho ni nitiere pach jopiny nokokawe kinde mane ikalo chik mar omenda makabano mano mar higa mar 2023 kanse. Shida maduong' e weche mag chike mag omenda gi ok ni samoro kala ni giricho en ni procedure mitiyo godo e kalo gi e marach kaka koro mar 2023 iwacho ni ok nodhi through public participation to kata ka ne nitiere some public participation dwaro mane jopiny ochiwo ok okete tim. Mar ariyo iwacho ni nitiere clauses moko mane omedi kane koro the last minute makoro nikalo chik no makoro mage gik makoro petitioners yuago ka. Kata kamano to Attorney General to sewacho nang'o ni kowit oko mano ero dhi miyo dhi kelo weche mag omenda Kenya ka e sirikal bedo matek ahinya dhi rocho kata mana dhi nyao system financial system ma riembo sirikal Kenya ka. Nitiere consequences moko ma bende nitie kanyo crisis moko bro biro ka onge chik matayo kaka ichoko omenda Kenya ka. Be waneno ka koro chulo gope ma Kenya nigo bende bro bedo matek gi weche mamoko kata mana konyo ngima ma ja Kenya ma kawaida bro bedo matek nikech waseng'eyo osiptende nitiere counties ma already jothieth ni e ng'anyo. Nitiere counties ma jothieth
osebuo ng'anyo bende. Kata kamano respondents to nye wacho nang'o ni wito chik mar omenda no kata kete oko bro timang'o bro konyo strengthen flows kata mana yore mi itiyo godo kikalo chike mag omenda Kenya ka. Iwacho ni sirikal osechiwo sababu motegno ma kaka gidhi choko omenda nikech wang'e ni Kenya ka inyiso ga nang'o ni mae budget to ok nyisi ni dhi choke nang'o. In other words kata chal ka gima e odi in ichung' tiwacho nang'o ni dwe ni adwa tiyo gi siling $1,000,000 to $1,000,000 no kia ni dhi yude kanye. Koro nyaka budget ni expenditure ni match income ni eka ibedo gi budget man gi balance. Gi weche mamoko kaeri of course waselose wi procedural deficiencies kata mana nyau ma oseneno ka timore kinde mikalo weche mag omenda gi public participation malong'o onge. Ntiere changes moko mitimo last minute makoro mamana ni dhi kadhe chato ikelo gik moko mane onge the original bill mano kore ywarok manitie makoro warito mondo wawinyi do bro ng'eto nang'o. Aneno ka gazet ni mano mar The Standard mi naneno ka ite mar 4 kanyo oro ndiko ni Attorney General kaachiel kod jatend migawo mar omenda nyaka sani koro gikwayo doho mar mondo mi oyie ne jatend piny Kenya William Ruto ochok usuru e pacho kae. Mana wechegi mano kaluwore kod pek ma koro piny Kenya nyalo yudo ahinya kotudore kod weche mag choko mar usuru. Ansel wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet kaluwore ni weche mantiere gazet ni mar The Standard ket kod mago manentiere gazet mar Daily Nation. An wach mogik en kotenre gi weche mag airport nikech en wach ok make sense na ka sirikal nyalo kawo airport madunga ka JKI. Ken ni airport mo matin ka airstrip moro matin timiyo ng'ato nyalo bede gi kwe moro matin but kikawo JKI our biggest airport in Eastern Central Africa ikawo tichiwo ikete lwet jogo mawegi to okikete lweti kata ni for 5 years ikawo timiyogi for 30 years 30 years ng'eni en half lifetime ma ng'ato ikech nyathi monyuol kawuono for 30 years en ok obi neno ga benefits mag airport. Gima wacho niya there are alternative ways ma wanyalo raise godo pesni ma iloso godo airport. Achiaka sirikal ose explore weche mag bonds nikech usually ka sirikal nigi project giuso nega public bonds gina gowi ma kaka anja Kenya amiyo sirikal gowi koro ginyalo chiwo bonds mondo gitim godo loso airport. Kata kamano nitiere kembni Kenya kabe ma pod nyalo raise pesa ma sirikal ma Kenya wachono ok ocho nyako bed Adani kata kinyalo time public private partnership moro nikech mato ken partnership mere en ochalo handing over mimiyo ng'ato mar mondo mi gine makoro gine kaka gitimo un timur kaka dwaro tekni uloso na ichalo ng'at makawo puothe to nyiso ng'ato nang'o ni in ger na ot odne timgo gimidwaro for 30 years bang 30 years anabo bedo jaduong' in 30 years yawa sirikal winje ywakwa. Erokamano ahinya Anselo Yango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne Nyoka Ramogi Ajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome yo makare. Akawo yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar opiny watwaka kotudore kod chala mar sekta mar sukari higni 2 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Nitiere singo mopogore opogore mane oketo mar chiero sekta mar sukari bende oseket gi kare ma jopur mag niang' nyalo buonjo kose jopur pod ywaka. Antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu aduogo kode bang' yweyo mwakawo gi sane kik idhi mabor mana kaka ineno wendo mara osechopo e kaunti ma Kisumu kae kendo bang' yweyo matin to bobedo ka watwak kode. Mano Richard Ogendo jagoro maduong' mano mar riwruok mar jogo mapidho niang' e pacho kae. Med mana kete e Ramogi TV.
Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo uconfirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia few sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki imenisort. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi rabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa. Ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien Wuok nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana Ramogi TV. Nyakaramugia jong machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakaramugia jwang okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod chala mar sekta mar sukari. Magi duto watwak kaluore ni en higni 2 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Higni 2 sekta mar sukari osebedo nade? Osebedo maber koso osebedo marach kata moloyo kuma noyude. Kaluore ni jatend piny Kenya William Ruto ne osingo mar bero sekta mar sukari e kinde ma entiere telo. Ahinya to kwang'iyo kata higa ni e kinde nyasi mano mar Madaraka mane obagi e boe kaunti ma Bungoma mano chieng' tarik 1 dwe mar 6 higa ni. Jatend piny Kenya ne owacho ni nitiere omenda moko mibobed ka ichiwo ne kembe mag sukari e pacho kae mar mondo mi one kaka inyalo nya chenro mar chulo jopur mag niang' mapiyo mar mondo mi jopur owinjane ber e kinde ma gitero niang' margi ne kembe mopogore opogore marego niang' e pacho kae. Bende nowacho ni bro bed ka iting'o malo bonuses ma jopur yudo. Nyaka sani higni 2 e telo mar jatend piny Kenya William Ruto, jopur osewinjo ber kose jopur podi hinyore mana kaka kinde mokalo chien. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang mana kaka iseneno antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu mano Richard Ogendo. Richard Ogendo en jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association. Oyaore Richard ichieo nade okinyi makawuono? Oyaore Joyce, ochieo maber e dala ma Kisumu ka. Machiegni twako kinyi makawuono Nyakaramogi Ajwang mana kaka iseneno mane wendo ma antiere godo. In bende kamora mora ma intiere inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236600. Kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kochako twak maro
okinyi makawuono Richard. Sekta mar sukari nyaka gisani nitiere kama chalo nade. Ahinya to en higni 2 koro nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne donje telo e pacho ka. Wang'e ni sekta mar pur bende nitiere buo chenro no mar agriculture. To wang'e ni agriculture en achiel kuom gigo ma jatend piny nokete maino ahinya e kinde manotimo kisera mar ombulu kata tok kanosekawo telo kaka jatend piny Kenya mar 5. Richard. Mokwongo Joyce, we ago mos ne familia manowito joggi masira mar apaya motimore kind Moroni gi Kipsitet Junction. Ne wawito jana 13 moko kuomgi gin jopur mag niang'. Omera akelo kuyo mara makende to kod kuyo mar jopur niang' duto te e Kenya ka. Mar ariyo, President William Ruto nogolo singo ne sekta ni mar niang'. Kendo waseneno kosemedo timo maino kabisa, kata manyocho timo limbe e thurwa ka. Nyochi neno ka wabedo gi town hall meeting mabende nowacho mipango ma en go e sekta mar niang'. Mokwongo, ing'e ni subsidized fertilizer nokel ne jopur mar niang'. Subsidized fertilizer no omiyo production mar niang' odhi malo kabisa. Makata sama wuoye kodini nitie kuonde moko ma niang' omoke ma ok nyal gol nikech apei ni richo. But in general kawaneno to serikal osetimo maber. Nikech mokwongo ogolo gowi 117 billion maneni e sekta ni. Mar ariyo, kosegolo gowi no to chako chulo pes jopur gope jopur manodong' mokliate kwaiko sekta ni for leasing mago kembe mag sukari. Koro kanyo chobiro Kisumo ka to chako miyowa road map kako dwa wuotho kodwa kaka jopur mar niang'. Omiyo chien ka nyocha wadhi maber kabisa. Kane oketo nengo mar fertilizer dok piny, koth ochweno maber, jopur otiyo matek, ma nincho chulowa siling 650. Lakini wabedo gi shida moro e diere ka. Ni niang' obedo mang'eny, kambe wagi orego excess. Matende di girego, nyacha gitimo 60 tan 63 e higa. To e dweche 2 to gitimo tan 84,000. Ma sukari obedo mang'eny. Manengo sukari olwar piny. Masani ichulowa siling 5,000 e kembe mag sirikal. Lakini e kembe mag jogi wegi moko pod chulo siling 4,950. Matiende di gikwalo japur mar niang'. Amomiyo wadwa make a special appeal ne Cabinet Secretary mar Agriculture mondo oreinin kembegi mondo gichul pesa magikwalo kuom japur. But ang'eyo ni e dwe mabiro ma dwe mar 10 gi dwe mar 11 nengo mar niang' pesa michulo japur dhi malo kendo. Omiyo wan kama ber ka wan kama rach. Kuwacho ni untiere kama ber, gin ber mage ma japur nyalo kwana 1, 2, 3 moko moseyudo mano mopogore kata kotudore kod pesa ma japur imiyo. Kata bedo ni iyuaka ne kembe mag ji giwegi miwacho ni nyaka sani koro podi chulo jopur matin ahinya. Gin ber mage ma nyaka sani koro wanyalo kwano nosetimore e sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto ma japur mar niang' nyalo winje maber kaachiel kod jotije e kembe mago marego niang' ahinya to mago mag piny owacho Gendo. Japur mar niang' gima lich kendo gima duong' en chule wangsa. To kang'adi matin mana kar dogi kanyo kiwacho no nego bedni chulo gi e wangsa no nego bedni en bang' thuolo maromo nade mondo japur kik winjane pek. Bang' kitero niang'i tichuli bang' juma achiel. Mano sebedo katimore e kambe gi te. Makmana ni e challenge manyo bedo mar oversupply mar ken to ayudo ka
kambe moko yudo challenges kaka kambi ma Muronyo yudo challenge ma poko chulo jopur for about jumba 4, lakini nye giashwa wanyoro ni gibro chulo jumba 2 kawuono kinyi ma kawuono, kendo gipango chulo gowi modong'no. Koro gima duong' en ni japur yudo pesa ne e wang' sa, mano gima duong'. To mar 2 oyudo the correct amount moko kwale. Mano en a very big gain. Challenge ma wan go en a pay ni kuonde migole niang'. Iyudo ka ng'enya pay ni gin mag county governments. To a pay ni gi okethore morumo te. Koro japur mar niang' golo niang' kuonde moko osebedo matek kabisa. Koro challenge ma wan go sani maduong' en a pay ni to gi chiro mar niang'. To e apini kanyo kaluwore ni niang' sani ng'eny kabisa. To e apini kanyo bende nitiere gino ma county osetemo, nikech wacho ni apini ma thothne ji gologo tiyo godo to ka gisegolo niang' e puothegi gin apini mago mag county. Bende nitiere gino ma county osetemane timo mar mondo mi olos apini ma kamago mondo japur kik winj pek, nikech adiera e kinde ma apaya racha kata tractors mating'o geche ma kamago nyalo bedo kod ng'ikruok kata moko kuom gi wajanno ka gore piny kaluwore kod rach mar apini. Ogendo onge gima counties osetimo. Apei ni richo te ing'ado pesa mang'eny kabisa. To ndara kata chiel ma county nyalo siemo ni manyo wayawo, manyo waloso, ma wakete maram, onge. Ing'e ni gima duong' ka ni agriculture en a devolved function. To ka niang' ok nyal chope kambi e wang' sa, japur yudo lal maduong' nikech tingni nindo kondala dek e puodho. Kuonde moko kidhi kaka Muron kae, kidhi Orenge ok inyal golo niang' nikech apei ni richo. Areas mag Ombei ok inyal golo niang' nikech apei ni richo. Kuonde moko kaka Tamu ok inyal golo niang' nikech apei ni richo. Koru ok inyal golo niang' nikech apei ni richo. To magi mago county government wage. Mae kata Cross, kata in Kisumu County, kata in Homa Bay, kata in Migori. County governments of fail e weche mag infrastructure. Totally. Ato kapo dwa dhi mbele ko twak mara, nikech wang'e ni kinde nyasi mano mar 61 mano mar Madaraka mane obedo e county ma Bungoma mano higa ni, Jatend piny Kenya William Ruto ne omedo chwalo singo mopogore opogore ahinya to ne mano sekta mar sukari kata ne kembe mag sukari e pacho kae. Ka bende nowacho kanyo ni nitiere omenda mano madero bilion 110 ma ibobedi ka igolo mar mondo mi debts kata gowi ma kembe nitiere godo bed written off. Kopogore kod mano nitiere omenda mano madero bilion 2 mane Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni bro bed ka iketo ne sugarcane development ahinya to ne kembe mago mag piny owacho kata kembe ma ok mag ji giwegi, mago mag sirikal. Omenda ni mano mar 2 billion mano nego be ni keto tenge ne sugarcane development bende osechopo ma okonyo e gino mano nego be ni otimo. Kosenen mana singo mane ogole kinde mag nyasi to nyaka sani omenda ma kamano poko chopo mar mondo mi jopur bende winja ne ber moro. Gendo weche gi kane president owacho ne ong'eyo ni parliament bro kalo sugar bill. To ka parliament osekalo sugar bill to jopur bedo gi sugar board mani dhi kete pesa ne. To nyaka sama wuoye kodi ni sugar bill pod okwame parliament. Omiyo onge gima president nyalo timo in that respect. Number 2, ing'e very well ni finance bill nogo piny. Ting'e ni finance bill ema noting'o wechegi. Koro kata kano chiwo singo, to kaka singo no chopo ne japur niang' bedo matek nikech kose go finance bill piny to onge gima president nyalo timo. Koro miyo ageno ni gigie kaka nyo Mheshimiwa Mbadi owacho ni nitie parts mag finance bill maber modhi keto
agero ni odhi duoko finance bill kendo National Assembly mondo jopur niang' oyud pesa mar Ken development koa from National Treasury. To kopogore kata kod omenda no mano mar Ken development bende nitiere mano bonuses mano sing ni jopur biro bedo kayudo ka bende ne wach kanyo ni nitiere mano new leasing scheme mano nego bed ni ting'o malo wechego mag chudo ahinya to ne kembe mago mag piny owacho kachiel kod mano nego bed ni neno ni jopur oyudo bonus mano tok ka gisetero kata niange gi ne kembe mopogore wang'eni wechego mag pesa gin wechego ma jopur kinde mang'eny onego lu machiegni nikech kowuok e pur mar niang' ema japur nyalo yudo omenda ne mogerore godo kaka dhano. Wechego mag bonuses nyaka sani bende jopur yudo gi e yo makare to nyalo bedo ni en bonus kiwango mane kata maromo nade Ogendo? Iwacho makare ni ng'e ni pur mar niang' en ohala kendo japur onego bed ni yude faida. Nyaka sama wuoyo kodi ni bonuses ok nyal chul nikech pok wadonje system mar quality based payment. Matinde ni pimo sukari mane niang', ipimo molasses mane niang', tipimo fiber. Koro ni chulo japur niang' e kiwango matinde ng'amo loso niange maber ne dhi yudo pesa mang'eny. Masinde gi oseketi kendo ni e factory ka factory 11 ni kodgi. To mondo gichak tiyo nyaka wabed gi gimiluongo ni regulations. To nyaka samo wuoyo kodi ni regulations podonge nikech pok wakalo sugar bill omiyo representatives wa kata members of parliament magwa ema onego ket mayino e weche sheria mar sugar board. Nikech ing'eyo ni private companies gi tok dwar ni japur oyud pesa ni omiyo gine ma gisiko giketo weche mang'eny kidhi kal sheria mar sugar board ni to gichako giketo roadblock kae giketo roadblock ka. Koro akwayo wajumbe wa sana mae sugar belt obed piny gi speaker mondo mediation manyotimore ni orum oter chik ni e bunge okale nikech president to nowacho ni kokelne chik to saine to immediately mosaine to iloso ne regulation to koselos ne regulation to koro wan gi yo mwanyalo chulo go japur nyalo yudo bonus mare to ka chik onge to onge kaka inyalo yudo bonus. To sugar bill kanyo kama ilose sugar bill dong ang'e ni od bura mamalo ne osekale sani koro ene senate kanyo ema nitiere gwandruok moro nikech nonego bed ni ochope second reading e senate kacha mar mondo mi jo senate bende otwagi mar mondo mi one ka gikale kaka jo od bura mamalo nokale kata oyo kata kamano senate kanyo ema uparo ni nitiere gwandruok moro matin momiyo nyaka sani koro pok okal sugar bill nikech mana kaka iwacho ni sugar bill makamano ema nonego bed ni loso sugar board mano nego bed ni kelo lokruok mathoth e sekta mar sukari pacho ka Ogendo. Senate osegowa piny mane adieri makende nikech Senate emokelo all the delays mantieni nikech ka bunge kama wajumbe bete nosetieko gi the bill to gidhire Senate ochako kelo weche mang'eny modok e public participation magi wacho weche zoning and weche mang'eny kabisa weche koro ilaro pesa monego bed ni loso go apeini ba wuok from the levy to waneno ni pesa ni owe sugar board nikech experience wa ka ses kende ema county oktigo gitiyo ga rietha ere kaka kwa chako wamiyo gi pesa mar levy mar ndara bende gidhi loso ndara dier. And we were very clear momiyo National Assembly no winjo kaka jopur niang' mo retain pesa no e sugar board. Koro pesa emilaro ka koro wakwayo senators pesa odong' e sugar board makambe gi nyalo prioritize ti ndara makamarach olosi ndara makamarach olosi nikech mar county chato en tek tweta en waseteme higni 10 ing'ado ses ndara mar ses loso kwane.
To kinyalo mana lero ni nyakora mugi Koro, jwang the weak link- ni sugar bill makamano entiere kod ber mane manyalo konyo e tego kata ting'o malo ahinya sekta mar sukari ma onego bed ni ikaso kata senate mar mondo mi okale oterne jatend piny mar mondo mi ochuo koke mondo obed chike pachoka nikech wang'e ni sekta mar sukari en achiel kuom sectors ma bende jakonyo e ting'o malo uchumi ma pachoka to ka kinde ka kinde odigni bende ok onen maber ahinya kinde mang'eny onyalo kata miyo wabedo kod nok mar sukari e pachoka. Sugar bill nitiere kod fundi mage mabeyo mabiro konyo jopur to kendo biro konyo e neno ni uchumi mar piny Kenya obedo mategno kendo kwa bedo kod nok mar sukari. Ogendo. Mokwongo sugar board ni ne idhi jopur dhi yiero board members ma represent gi board. Ka giseyiero jopur jok ma represent gi board, nitie gimibiro choki miluongo ni sugar development levy. Mae ne dhi miyo japur hola mayot. Koro kidhi e bengi iholo from the levy tipuro niang' tinyiewo equipment machalo tingni, tinyalo nyiewo fertilizer ni bende inyalo yudo hola. Mar ariyo kambegi ne dhi yudo kama giyude pesa ma gitimogo maintenance. Ndalo duto ineno ka tinde giringo ne sirikal mondo gimigi pesa, but ka levy di nitie to giyudo pesa e yo mayot ma ginyalo timogo maintenance, ginyalo boro gilosogo spares. Mar adek en loso apeiniwa gi darache manie sugar belt. Omiyo sugar bill dhi loko ngima japur niang' kendo dhi miyo wapuro niang' mang'eny kabisa. Ka sani ema waonge gi levy tema wasepuro 84,000 metric tons. Wase produce 84,000 metric tons of sugar. Iparo ni kwa yudo sugar levy cha. Donge wadhi puro niang' ma wabed gi sukari mwanyalo export nyaka. Number 2 en weche mag imports. Sugar board bro regulate imports. Imports osethagowa kabisa. Kindamor ni Mheshimiwa Mbadi nyocho state very clearly ni jok matimo ohala mag imports sani omany tich machielo nikech ok obi gazette any imports into the country. To immediately mancha President obiro ka bende pronounce the same. Kaeto PS mar Interior Dr. Raymond Omolo ogolo order border control ni kik sukari mora mora moa oko donje Kenya ka. Koro mago gik ma sugar board ema nyalo timo e controls ma sugar board nyalo keto. Omiyo sugar board dhi loko ngima japur mar niang' kabisa. Monego bed ni koro imanyo kaka inyalo ka senate mondo ne ane kaka nyalo kalo mano sugar bill mar higa mar 2022 monego bed ni ikalo nyaka sani. Kata kamano kapod wadhi mbele kod twak mar Ogendo bende ne nitiere paro mano mar golo omenda mano maderoma milion 600 mane wacho kanyo ni en first trench mano nego bed ni itiyo godo e chwalo mano kothe mag nianga ne jopur mag niang' mano miluongo kanyo kod dongere ni seed cane development. Nyaka sani bende migawo mar omenda osegolo omenda makamano mondo okony jopur e yudo kodhi malong'o mago mag niang' monego bed ni gipidho. Ahinya to nyaka sani kwang'iyo ni higni 2 weche osebedo ka chalo nade sekta mar sukari e sirikal mar Kenya Kwanza. Mondo sekta ni obed sustainable gi dongere. President noneno ni ichako gi step number 1 en bedo gi kodhi maber kendo kodhi maler. Kendo pesa ni an gi pacha nadwaro ni mondo gole ne government companies nikech gine ma gin gi nucleus. Private companies gi pok aneno man gi nucleus. Kwa osegole ne government companies gi to gidhi bedo the incubation center mar seed cane. Koro inyalo kaw the best seed to propagate the farmers. Imiyo jopur mar niang' areas across the country nikech wan gi Nzoia mani Bungoma, wan gi Miwani Sugar man gi a big nucleus estate ka. En onyalo cover the whole of Nyando sugar belt.
wan gi Sony ma nyalo cover the whole of South Nyanza sugar belt. Omiyo omenda no wang'e ni entie to wadwa no gole the government owned factories. Nikech gine ma gin gi seedcane propagation centers. Iwacho kanyo makare ahinya kendo nitiere ote moro kae madago mar mondo mi wasom e kinde mwadhi mbele kod twak marwa kaluwore na nyiso joneno magwa ni gin bende ginyalo chwalo penjo paro moro amora e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ote makamano ango asome achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to joneno magwa gintiere kod penjo mage ahinya nyako tudore kod sekta mar sukari. Jatend piny Kenya William Ruto ne oketo singo modhuro e kinde mane odonje telo maneno ni ochiero kata omiyo sekta mar sukari obedo kare. Ote makamano nyalo bana kedna mar mondo mi asome achiel kachiel wawinjane ne to jogo ma winjowa to wacho nang'a ng'isi ni nyalo tudri kodwa e namba mar 23600 kata Facebook kama wantiere live. Wasoma ne ote kanyo achiel mano mar Akuku Otieno mar Thimlicho Hinga Migori County. Wacho ni Joyce an Kenya kae mako dhoga penjna Mr. Ogendo ni achiel ka onyalo wacho ni limbe mar ker okelo medruok kata reproduction odhi mbele to an pok aneno ka bech sukari odok chien e duka kara ere gima medruok mar tero niang' mang'eny e kembego konyogo jo Kenya. Mar ariyo owacho kanyo penje ni to en oseyo mana loch gwenge kuom loso apaya to ka niang' sani odhuro dak waneye ka kembe niang' ndiko rowere tich mondo wane ni niang' omedore. Odhi mbele kowacho ni penjnago ni to an ne obet nianga gi kambi moro ka gidhi tiyogo kaka seedcane ne obete in May nyaka sani pok ochula ento awinjo ka wacho ni sani ichudo e saa kaka owinjore. En owuoyo ka obete ofisa kose be ong'e ni chich niang' kethore maloyo kaka ne en chon. Kone wuothir jopur owe wuoyo ka obete ofis. Mano Akuku Otieno. Iwinjo penjo ma Akuku Otieno penjo kanyo Ogendo kaluwore kod gigo matimore e sekta mar niang'. Ogendo kinyalo mana duoko penjo ma Akuku Otieno nitiere godo mano mar Thimlicho Hinga Migori County. Ogendo. Mokwongo agone Akuku Hinga mos kabisa kapok ochule pesa seedcane. Pesa michulo every weekly en pesa mar milling cane. Matenda ni niang' mirego. Mar ariyo, awacho very clearly ni niang' ng'eny. Kendo niang' mang'eny ni ohingo kembewa. Kendo kamoro amora midhiye tibo yudo ka jopur go koko ne gidwaro chiro mar niang'. Tawacho ni gini obiro nikech fertilizer manochiw gi koth mane nitie mang'eny. Nikech ing'eni higa mokalo nolor kambegi mamoko no operate a half capacity for almost 6 months. Omiyo sani wan gi overproduction mar cane in the field. Achiwo a very good example. Nikidhi Orenge ka, Orenge is hardly 50 kilometers from studio ma Kisumu ni. Idhi yudo ka jopur morenge ogek magitere niang'. To chien kachacha ne nitie Weybridge mar West Kenya Miwani, moro ne nitie Mberere, moro ne nitie Kipsitet. Jopur mar niang' ne yudo fuong'ruok nikech ne en gi market machiegni kode. To nyaka ne lor Weybridges gi. Jopur mar niang' ma area ma Miwani osesandore kabisa. Kech niang' ng'eny to kuma gitere niang' onge. To kiwacho ni niang' ka ng'adi mana matin kiwacho ni niang' ng'eny to kuma gitere niang' onge. Matene ni kembe sukari mago maga piny owacho capacity mar rego niang' ema gionge godo koso ang'o matimore kaluwore ni niang' ng'eny to koro japur odiwo gi niang' ni niang' kitere onge kuma gitere niang' to bende yuago wechego mag chiro nego many kanye ne niang' ma koro jopur odiwo godo. Ing'eni chiro mar japur niang' en kambi.
to capacity mar kembe manie Nyando Sugar Belt niang' oingo gi te kata manyo kel manyien miluongo ni West Valley. Niang' ma jopur niang' ma Muron gi Nande gi Kericho puro oingo kembe gi. Emomiyo chien kacha cha ne wakelo West Kenya mondo kik bed ni japur niang' koso chiro. To gima lit en ni siasa moro nodonje niang' ma ne koko gore manotam West Kenya kao niang' e Nyando Sugar Belt. Sani japur mar niang' ywak nikech private companies manie Nyando Sugar Belt nyalo beto niangi to bedo ndalo 7 kapok okuting'. Mano government factories ok tim. To private companies manie Nyando Sugar Belt sando jopur mar niang' kabisa. Kendo gin gichulo pesa bei mathin mogik. Kuonde moko gibeto niang' magiwe mabudh ndalo 7 kapok giting'o. Mani ng'eni niang' owito kilo nikech japur ipimo ichule kilo. To wase appeal ne cabinet secretary mar agriculture ni a short term giwe mondo West Kenya oyawe bridges gi mondo tim mopping up. Kata ka giwe otiyo dweche achiel kata dweche 2 to mondo koro japur niang' manie Nyando Sugar Belt obed gi market. Kadok e Migori to ing'eni Sidken ka kambi mar niang' okao to kawe nodhi use ne japur machielo. Omiyo under priorities of payment Sidken ok bed ga number 1 priority. Mane shida ma wan go. Emomiyo kade wan gi regulations to japur niang' no Sidken ne dino se chule within a week or 2. But nikech waonge regulations, ng'ama ichulo mokwongo en janiang' Mirego. Mane shida ma wan go kuom jok mapuro Sidken. Emomiyo na wacho ni Sidken gi onego bed developed gi kambi ma serikal. To giuso ne jopur niang'. To bende ibo bedo ka ing'iso iwacho kanyo ni kembe mago mag ji giwegi nitiere kaka gisando jopur. Onyalo ng'iso japur mar mondo mi obet niang' to gikawo thuolo mang'eny kapok gikawo kata niang' makamano. Chudo margi bende ok ber ahinya kipimo kod kembe mago mag sirikal. Bende nitiere gino minyalo tim mar mondo mi oneni ka japur itero niang' mari obede kambi mano mar piny owacho kata kambi mar ji giwegi mar mondo mi chudo beda e yo makare. Adwa ni mak na paro no gi kanyo Ogendo. Adwa ni wakaw yoyo mokwongo mondi eka wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rebecca Miano is now in charge of positioning Kenya as a premier destination for wildlife and tourism. The country experienced the worst drought in 40 years, and I was the minister. How do you rally the country towards one important agenda? I took it upon myself. I went to the ground to experience for myself, to even empathize.
And when I look back, I am so happy that we never lost any lives because of drought. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod wendo e kaunti ma Kisumu, mano Richard Ogendo, jagoro maduong' mar Kenya Sugarcane Growers Association. Watwak kotudore koda chala mar sekta mar sukari e pacho kae. Inya to higni 2 e kinde ma koro waneno ka telo mano mar Kenya Kwanza osebedo katayo piny Kenya. Richard, kapok ne wadhi e yueyo, penji kayo ni ere kaka inyalo konye e tieko achiedh nade makoni kod kocha ma jopur kale ahinya kowuok e lwet kembe mag ji giwegi. Mane wacho kanyo ni kinde mang'eny seche moko japur beto ne ang' to gideko ma kapok gikawo. To bende chudo margi bet ni piny kipimo kod kembe mago mag sirikal. Richard. Ing'e ni dweche mokalo chien kacha cha Charles Atiang' ma en jakom mar Kasap nodhi e court mo challenge weche mag chudo gi. Mago be pod omoko ni e doho kanyo, to wageno ni a favorable ruling ibiro tim manyalo konyo japur niang' mondo pesa ne ma kambe gi
omako kata kwalo akaw nowacho nokwalo nikech nonego bed ni chuli 6,000 to koro ichuli 5,900 mondo difference no oduok ne japur niang'. To adwa wacho ne jopur niang' ni support uru kambe mag sirikal nikech ka kambe mag sirikal gi onge to udong' e lwet jo private gi kendgi. Jogi nyalo chulowa kata Sh1,000 e tan ma wawe nyaka puro niang'. Ka wang'iyo kaka gidhi gi japur niang', sana sana manie nyando sugar belt ka osetiyo gi japur niang' marach kabisa. Koro japur niang' onge option. Emomiyo ne wakwayo sirikal ni oket pesa matin e kambi ma Muron otim go maintenance molong'o, kambi mar Chemelil otim go maintenance maber mondo gibed ni ginyalo bedo able to crush maximum. Kae tibro neno ka weche mag private mag kawo nienge ji bang' ndalo 7 mag secho corruption mantie ni nyaka chul supervisor pesa e kikawo ni niang' biro rumo. Omiyo magi gin gik minyalo tim kendo sirikal ageno ni nyalo tim, but ok nyal tim gi ka gionge finance bill. Kech gimoro amora spending mar sirikal ni finance bill. Omiyo wan bende kaka taxpayers onego wang'e ni nitie ber kata rach. Kisungu wacho ni nitie choices have consequences. Ato nyaka sani bende nitiere ga paro moro. Dhi mbele Musainya tiek monde. No, just it's okay. Nyaka sani nitiere paro mano mar leasing, mago mag kembe, mago mag piny owacho. Paro no mano mar leasing un kaka jopura mag niang' manitiere pacho kae kendo in kaka jagoro maduong' mano mag jopur mag niang' e pacho kae. Ukawe yo machalo nade nikech ero uyuak ne kembe mag niang' mag ji giwegi. To koro ka kembe mag piny owacho obedo privatized, obro konyo e ting'o malo kata chiero sekta mar sukari inyanya to kembe mag piny owacho kose obro konyo yo machalo nade kose obro ketho sekta mar sukari Ogendo. Ingeni weche mag privatization osekawo close to higni 20. Ka sirikal temo implement gi to ji ringo dhi e court. Sirikal mar Uhuru Kenyatta bende ne gi system ne mane odwa timo go gine marecha ne imiyo ji for close to 30 years. Mano be no fail ne ji ringo dhi e court mogeng'o. Se program manyo wan go mar leasing ni bende omoke court. Koro en gima ka idwano olos kama to jomoko ringo dhi e court, but ing'e ni gima lit ni kambi machalo Safaricom en be obedo ran gi jarateng' kendo turn profit, kendo wan gi kambe mang'eny maran maber run by Africans. Unfortunately, kidhi e sugar sector ka tema wane gi mibadhi e kambi mag okawach ni sani, but chien kacha wasebedo gi mibadhi madongo e kambi mag sirikal gi. Omiyo kane ber to no onego bed ni kambe gi bedo revamped, gibedo capitalized, to gidong' e government. Nikech kidhi e piny kaka Ethiopia tiyudo ni kambe te gin mag sirikal kendo gitiyo kendo gitana profit, gin kambe 11. Kenya kae ema kambe ma sirikal nigi problem. Ing'e ni samoro nyalo wacho ni private companies gi timo maber moloyo government owned companies. To private companies gi moko kuom gi way bridges already ma onge chieng' man ibed gi tana par. King'iyo kaka gichulo jotich bare minimum survival salary. To king'iyo directors gi kaka gi gik ma gitimo gi pesa ma giwuotho go kaka lich. To kidhi Sony tiyudo ka Sony nogero sikul ni kanyo. Dibro Muron, yudo ka Muron nigi Success, Chemelil nigi Academy, Mumias gi Buka, nyaka Nzoia.
to ni private companies gi CSR kata mana gero chokende e chiro machiegni kode onge. Emomine no kawacho ni government companies are important and they should remain so. Mana ng'ama ok ne ema nyalo kawo transfer gi to or sell them. But leasing en a process machalo ka gimikelo outside management ma manage gigi on behalf of serikal. Koro gibiro dong as a stabilizing factor a sector. Kata kamano kapod wadhi mbele akena asoma nemo kuom ote ma joneno magwa pod imedo chwalonwa ikinde mwadhi mbele kod twak marwa mondo wawinjane ni to ji nitiere kod penjo mage kata paro mage kotudore kod chal mar sekta mar sukari e pacho kae. Ote ma kamago pod yabo medo sobogi achiel kachiel. Vitalis Ochieng wuod game karari wacho nok baya Joyce emanie sani kaluwo twak kata sekta mar sukari racha ok dhi makare. Koro osebedo mbaka malach okaseneno ka sirikal ketoe maino mare e kembe manie Kenya. To ji podi joma pidho niang' bende okaseneno ka gidhigo maber. Koro aneno ni to jalonya wache ang'o kuom mano. Ruth Nyathi Ochieng wacho na diera makende en ni sekta mar sukari omedo kethore zaidi nyaka ne Ruto donje telo jopur pod kadho e matek. Odhi mbele ko wacho ni nikech kata mana yudo mbolea ok yot mondo ilos puoth niang' ba chop kama koro ibete japur tiyo gi omenda mathoth makata chule to samoro pesa no ok nyal duogo. Chon pur niang' ne chudo maber. An pur niang' ema opuonja lakini sani to oridore mawan giwegi mawan gwengwa ma South Sakwa location e Yawendo sub county thoth oganda oweyo puro niang' ji odonje puro bando. Puro bando oganda njugu e kind mamoko. Niang' ibeto to bakauka e puothi kitambo niang' chop soni to tan odok chien to mago hasara lilo. Midhiero machielo en barabara. Niang' wuok e puodho kopong'a tinga madabo nyaka malo opukore yo mako chopo soni to odong nus. Soni sugar e chopodho. Koro sekta mar sukari pod nigi midhiero. Aya, penjna wendo ni owacho ni jopur osechula to jopur moko pok oyudo omenda go. Bindi bed ni mibadhi moro nitiere kose to wach cartels mag niang' to owacho e ang'o. Aluo twak ka an Umoja Enako. Iwinjo penjo ariyogo Ruth Nyathi Ochieng penji. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni kono gendo ni mond gikon MPs from sugar belt zones to petition parliament mondo kal chik ni sugar importation obed monopolized to millers only. Odhi mbele kowacho madhi konyo kembegi from collapse kendo maintaining workers. Gini dhi konyo kendo artificial shortage ma ikelo kod corrupt cartels. Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Aya. Magi moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. Iwinjo kanyo wachak kod penjo mano mane Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo. Nyisa kae ni apenji ane kotudore kod wechego. Mana kanyalo nuoyo ni kotudore kod penjo mane Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo. Mag wechego mag jopur to moko pok oyudo omenda go. Nyalo bedo ni nitiere mibadhi moro manitiere kanyo kosango matimore. Ogendo. Serikal nosegolo pesa duto te mag japur niang'. Matende ni pesa ne nie kambi. Koro lim kambi kanotero Soni to odhi Soni gi riside ge deliveries manotero go niang' mondo chule pesa ne. Pesa ne nitie. Ageno ni pesa ne nitie. Kanyo onge mibadhi.
odhi adhi kane en Sony to dhi Sony mondo odhi yudo pesa ne kanitie. To wach mar cartels manitiere sekta mar niang' inyalo wache nang'o? Ka bende nyaka sani bende Injinia Lazaro Kanyambuko wacho kanyo ni onego bed ne iketo kanyo importation, mano chik mar sugar importation obed monopolized to millers only. Mago to diwache nang'o Ogendo? Ingeni structure mar importation ema en wrong. Nikech kidhi e sekta mar dairy tiyudo ka creameries gi ema import milk sama nitie shortage. But sector mar niang' kila ng'ato dwa bedo e ohala mar importation. Kendo osemeo ji, kendo jok miluongo ni importers gi ger ahinya. To gimomiyo Nyambok wacho kamano en ni nitie wach ma we don't want to confront kaka as a sector. Ni close ni one gi information ni private millers gi te ni gi kembe ma import sukari. Mak mana government millers ema onge facility no. But chien kuchocho no se mi government millers opportunity. Sony as an example. Ma Sony no dhi okawo license no mouso ne ng'at machielo motimo gik ma richo ma kambi yuda loss. Koro ka sugar board obedo in place to wabedo gi regulations. To regulations nyalo stipulate kaka sukari bedo imported by millers. Nikech adier sama a trader o import to ene moloso pesa mare kende ng'at achiel gi jok moluore. To kaka mbio import to kane kata wach ni ne maintenance to nyalo yudo kako chulo jotich, to nyalo yudo ka en gi gope jopur kako chulo gope jopur, but mana ka nitie proper framework. Omiyo mane monego wang'e. To kapod wantiere mane wach importation kanyo, wang'eyo ni higa mar 2023 mano higa mokalo kinde mane nitiere oro marach ahinya mane okwako piny Kenya, mana kaka isewacho ni nitiere kaka ne oga chenro mar rego niang' ahinya to e kembe mar rego sukari mago mag piny owacho e pacho kae kaluwore kod shortage mano mar niang' manitiere e pacho kae. Chenro makamano mano kaluwore kod oro makamano noyawo thuolo mar mondo mi kata pinje ma onge bwo riwruok mano mar COMESA kaachiel kod East Africa Community nomigi thuolo mar mondo mi piny Kenya o import mano kata sukari kowuok e pinje makamago. Kata kamano nyaka sani koro osechung chenro mar importation makamano ahinya kowuok e pinje ma onge bwo riwruok mar COMESA kata mano mar East Africa Community. Kata kamano liekore ni nitiere porous borders moko ma koro sukari podi donjo gode pacho kae kendo ketho mano chicha sukari e pacho ka. Weche go mag stoppage mag importation ahinya e mag pinje ma ok gin mag COMESA kata East Africa tinyalo wache nang'o Ogendo? Ingeni sani kawuono kinyi ma kawuono tan achiel mar sukari en $685 Uganda. Omiyo ok inyal golo sukari Uganda kikelo Kenya. Ibiro wang' kaka johala. To weche mag porous borders gi to aparo ni gisebedo handled nikech PS Dr. Raymond Omolo nogolo directive ni all border points obed secured mondo kik sukari ma illegal donj e piny kae. But ingeni gimoro wiwa wilgo ni ne wa produce 4,000 metric tons in excess. Matini nitie 4,000 metric tons ma millers wa gin stack go. Ikoro mane ero emomi inyalo neno ni sukari ng'eny. But as of now, to the borders have osebedo closed. Oge sukari madonjo. To wawach di gimoro achiel ma ji ok ong'eyo ni e piny mangima pinje duto te maloso sukari dwa kelo sukach gi Kenya ka nikech Kenya ka ema bei bere mogik. Every country within the COMESA region diher mana mondo export sukache mondo bi Kenya ka. Katin mana Brazil gombo mano kel ka, Thailand gombo mano kel ka, India gombo no kel ka, Mauritius gombo no kel ka.
Koro wana consumer market mar the world. Mane momiyo wan gi a problem on imports. But kobedo limited to COMESA and East African community, magi ng'eni gin trading partners magwa. Ka wan gi problem to we can handle in-house. Anno kwa dongi daka uchiel kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono gendo. Kata kamano ang'o ma inyalo tima mang'eny kata ang'o ma inyalo med tima mar mondo mi omed ting'o malo sekta mar sukari e pacho ka gino ma in kako gendo ma ochung' ne riwruok mago mag jopur niang' e pacho kae. Paro ni ok osebed kiketo kare momiyo sekta mar sukari podi nyagore. Kembe sukari mago mag piny owacho podi nyagore gi tich kata obedo ni gisani to mana kaka isewacho ni kwan mag niang' mantiere e pacho kae ng'eny. Jopur odiwo gi niang' kuma gitere niang' onge. Ang'o minyalo tima mondo sekta mar sukari obedane motegno kaka pono ne kinde manokalo chien Ogendo? Mokwongo pesa jotich ma kambe mag sirikal nego mag-gi onego ochulgi. Ang'e ni samoro juma manyien gibro yudo pesa mar dweche 3 kaka ker nosingo. But ing'e ni gidayo bilion 5.4 billion. Mano mokwongo. Mar ariyo, seed cane propagation minani wacho no ichako gi raw material. Number 3, apeini kuonde migole sugar access road. Number 4, efficiency mar factory. Number 5, sugar bill. Number 6, regulations. Mago kotim to bro loko sekta mar niang'. Kendo bro kelo other investors manyalo biro loso sitima to gi gik mamoko moluorore gi niang'. Nikech ing'e ni nitie pinje ma economies gi kaka Mauritius en mana niang' no lilo. Swaziland niang'. South Africa a big percentage of the economy en niang'. To kata mana Kenya ka dhano milion 8 ma sekta mar niang' ema pidho. Koro gik ma kwano go kotim to nyalo bero sekta ni. Asoma ne ote moro kae mano mar Malaki Orondo kantiere Mombasa wacho kae ni sekta mar niang' e dero maduong' mar joluo. Akwayo jagoro Ogendo mondo union ochung' motegno mondo sukari kik bed imported ka oko. Mar ariyo gitiek mibadhi manie sekta mar sukari. Mogika josiasa owe donjo e smuggling mar sukari madonjo e Kenya. Kenya nyalo golo sukari moromowa ba watima export. Wachni mogik Ogendo ka watieko twak mar okinyi ma kawuono kotudore koda chal mar sekta mar sukari e pacho ka. Nyaka sani nyalo wacho ni japuro mor koso ok mor. Kaachiel kod wachni mogik. Gisanie to kanyalo wacho ni japuro mor nikech pesa michulo wasanie to ne piny. But ageno ni dwe manyien kaka program ringo pesa bro dhi malo ma ibro chul ji above Sh5,000. Akwayo jopur manie sekta ni sana jopur ma nyando sugar belt mondo konywa push mondo japur niang' oyud market. Mondo wa appeal ne the cabinet secretary mar agriculture mondo wayud market mar product. Akwayo MCS ma Kisumu County mondo wuoye gi governor mondo apeini kuonde migole niang' olosi. Akwayo wajumbe wa sana wajumbe wa Maaluo Land ni jodalawa niang' e derowa. Wuoye uru gi sipika mondo sugar bill okal. Mano e kwayo na maduong'. To ne cabinet secretary mar finance Honorable John Mbadi akwayo no chung' kar tiende mondo kiko gazette imports nikech nowacho no kobi gazette. Akwayo PS Dr. Raymond Omolo mondo med rido borders
wadwa neno illegal smugglers gi jok mosebedo ka thago wagi kanie kut ni ng'ane no mak gi loch ariyo osemake dhi e kut koro akwayo nyithindwa kendo ogandawa mane sirikal mondo konywa mondo kony ogandawa mondo wabed gi mwandu e thurwa ka niang' ni mwanduwa tengimawa. Erokamano ahinya Richard Ogendo, mano jagoro maduong' mar Kenya Sugarcane Growers Association, mano kesga kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi chop e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi bi watwag kotudore kod chala mar sekta mar nianga e pacho ka. Ogeno ni e kinde mabiro mbele ibiro bed ka ikalo mano sugar bill mondo kel ber ne japur oyudan owinjane maber kendo duoka ne pesa mane otiyo go de pur mar niang' kotero niang' e kambi kacha oyudo bonus mare oyudo nyaka pesa monego bed ni chule ma winjore okonyre godo e ngima mare ma pile ka pile. Nyakwara Moge Jwang gi kanye mochopo godo e giko mar twak maro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wakaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro ni bang' mae en tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta bang'e nyawadwa Simfros Okinda biro bedo katai e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let te jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomahero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Olemo ni tie kaka lwang' ni okae koro kodong onyalo lwar kata onyalo bedo gi songa. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno.